Grujo kanyanam kamoro moro mintiere gino mara ni ichio yo makare bure ka wachio yo makara kene gweng ma intiere ochio yo machal nade okinyi mar chintari prario dwe mar ariyo higa mar 2020 kod abirio arwake yo makene ni machiegni ma en chenro mar upinya korom gajwanga chenro machako sani to par ni chenro mar upinya ka ondutieko kanyo nyakorom gajwang kara sa ariyo mar ukinyi chenro mar mbakoromo ibro bed ka itayo kanyo kod nyawado Joyce Duoro chakre sa 4 nyaka rom kanyo sa abiriyo mar odiochieng' omiyo kaka pile waikoni weche mathoth nyakorom gajwang bang'ma abro bedo kamiyi weche manyien bed gi ng'eyo ni piny Kenya ochieo machal nade e nonro mar gazet nyakorom gajwang abro bedo ka kiloni chakre sa 12:30 nyaka rom kanyo sa 1 mar okinyi gazet okinyi makawuono anno ka thor weche mabende gimiyo pek opogore The Standard anno kanyo ka gichiwo tipo mago mag governors mopogore mawuok e Nyanduat mano mar piny Kenya kanyakla kod hoho mar okak mabende iwacho ni okosebedo ka cholo tije magi e yo makare anno kanyo kondik ni absentee governors iwacho ni chakre ne lokruok mar sirikande mago mag gwenge devolution chakre ne chake higa mar 2013 nyaka sani higni 13 mosekadho nyakorom gajwang sirikande mag gwenge makamagi okosebedo ka cholo dongruoge mowinjore ahinya chiedh nade mabende jopiny osebedo ka kadhe mago moriwo ute thieth mantiere rang'iny mowinjore ntiere weche motenore kod pi kanyakla kod yore mopogore kata kamano anno kanyo ka gichiwo tipo mano mar governor e county ma Lamu Isa Timami ntiere kanyo Hamed Abdullahi governor e county ma Wajir Abdi Guyo governor e county ma Isiolo ntie Mohamed Adan governor e county ma Mandera Nadif Jama governor e county ma Garissa Mohamud Ali Mama Sabit Benjamin Cheboi ma Baringo kanyakla kod governor e county ma Turkana manyaka sani iwacho ni osemigi moheo siling bilion 500 to onge dongruok moramora gi ber mabende jopiny osebedo ka winjo duto tadhi bedo ka kiloni The Standard Daily Nation nyakorom gajwanga to gimenyo nonro mabende obila kanyakla kod okwach kich osebedo ka timo nonro mabende noyango kaka na ichano maundu ahinya kindegi mabende wang'e ni tweyo dhi nyime nyakorom gajwanga tweyo mabende timo kod kanise kanyakla kod ute Islam koro ntiere kaka nondhi ji 10 kuomgi iwacho ni gin raia mano mar piny Kenya riyo wuok e piny Tanzania kanyakla kod jaga chiel mawuok e piny Uganda mabende nondhi e county ma Kajiado to indhiyo gi nyakorom gajwang nondhi gi kanyo gi gige lweny mopogore ka bende iseyo gi nene gichano timo maundu e pacho kae ka bende ilieko ni gin kweth mago mag maundu mago mag Al-Shabaab kinyalo mana paro kinde mogik nyakorom gajwang higa mar 2019 ema bende maundu miseo godo kweth mar Al-Shabaab notimore pachoka e magawa mano mar Dusit D2 dutote abro bedo ka kilone nonro mar gazet e kintulo mar dakika 30 chakre sa 10:30 nyaka rom kanyo sa 1 mar okinyi bang'e okinyi makawuone chenro mar upinya nyakorom gajwang wang'e na chal mar piny Kenya te kinde mwang'yo chal mar piny Kenya nyakorom gajwang wang'e ni duond kanise e chal mar piny Kenya ten mane nikech kintulo mosekadho wasebedo kwaneno ka kanise bende seyo yo kang mager weche mopogore mabende osebedo ka timore e pacho ka nyakorom gajwang koro kiny makawuono adhi bedo bende gi welo mabende abro bedo kwaneno godo chal mar piny Kenya kapok Solomon Atitu obiro kod chenro mar ng'e jothumbe wa kawuono en chieng' tich abich manyiso ni chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi obro bedo okelonwa chenro mano mar ng'e jothumbe wa bang'e ibro bedo kiyudo chenro monuo mano mar mine wacho utino manyoro jailieta bende ntiere gi wil ndo kapo nono kineno twak makamano bed gi ng'eyo ni bro bedo kinene chakre sa 3:30 nyaka rom kanyo sa 4 mar okinyi bang'e chenro mar mbakoromo kaka pile chako sa 4 nyaka rom kanyo sa 7 mar odiochieng' Joyce Duoro biro bedo ka ntiere koda welo kiny makawuono entiere koda thor wach mano mar neno kaka inyalo kede kod yedhe mamero ji e okang' mokwongo nyakorom gajwang chakre sa 4:30 nyaka rom kanyo sa 5:30 odhi bedo koda director mano mar weche mag chike mano kar duol mar Nakada mongere kaka Liki Ila kendo gibiro bedo ka giloso okenge mabende Nakada osebedo ka goyo mar kedo kod yedhe mamero ji e pacho kae tok mare kod rowere Joyce Njamadar mago mag rowere nyakorom gajwang odhi bedo gi rowere 6 gibiro bedo ka ginono kaka inyalo ked gi yedhe mamero ji ahinya e kind rawere ma pacho kae koro kamane kaka thor wach magwa nitiere nyakorom gajwang chakre sani nyaka rom kanyo sa 7
mano mar odiochieng' ioronwa ote lai mago te machuok arede ka uchiel nono mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel kopogore gi wang' jowi yudwa achiel kachiel wantiere mbui mar Facebook Citizen Digital X kanyakla kod mbui mar YouTube ano wuon yuda gi nying mar Sharon Ng'ayo mbui maga mago ganda ibedo kodwa nyaka giko mar chenro makamani kichma en ropenya mokwongo hoithundi chmanyiena. Yes. And more importantly, on certificates. Yes. And we are giving you a timeline of not more than 1 month that all those certificates be released out of the school custodies. Is that okay? Expand active consular support for detainees and the injured and pursue criminal investigations. I want to repeat, pursue criminal investigations. Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hoskadha uchiel tok sa pagari marukinyi machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ng'ayo. Kwachako heni jatend piny William Ruto osingo mar dhiro mondo opodh pesa eri mago mag MCAs kanyakla kod neno ni ochugnegi aguch dongruok mar Ward Development Fund. Magi oyangi e romo mahiga ka higa mag County Assemblies mano yuore kod jatend piny William Ruto Jelita Gilar Mathoth. MCAs mapacho ka opoyo kang mar chwalo gi rang'eny mar chung kar kendgi ma ok gitenore kuom omenda mawuok e sirkende counties ka koro girito budget manyien mondo gichak yudo omenda gi owuon mag tayo chenro magi. I am very pleased to mention, Your Excellency, that in August last year, after the law had been passed in the Senate and in the National Assembly, Your Excellency, you appended that law into Act, and today we have the financial autonomy. And we want to thank you so much for that. The assemblies must have the same, must be treated equally, because we do not control the finances of Parliament. So the county executive should not control resources of county assemblies. Mae oyangi e romo mahiga ka higa mar od bura ma counties manotele kod jatend piny William Ruto mabende osingo neno ni lemo magi kaluwore kod SRC ochor. So undertaken the re-evaluation of the member of county assembly role and responsibilities, and they have confirmed that it is necessary to upgrade. So, a job evaluation was duly completed and submitted to the Salaries and Remuneration Commission. And as the national government, we fully endorse the recommendations of the evaluation, which include the reclassification of the office of the MCA from job group ED4 to job group E1. Kamano bende, jatend piny oriwo wach medo aguch dongruok mar Ward Development Fund mibiro ta kod MCAs mar medo jiwo tijegi e gwenge. As the national government, we support the inclusion of the Ward Development Fund within the proposed constitutional amendment framework alongside other protected funds including the National Government Constituency Fund, National Government Affirmative Action Fund, and the Senate Oversight Fund so that ward level development is legally secured and stable. So wakati pitisha sheria ya kutengeneza mambo ya Constituent Development Fund, we will make sure that the one for Ward Development Fund is included. Jatend piny bende opoyo od bura mar counties e jiwo chenro mopogore opogore mag piny owacho ka bende ojiwgi gimed tiyo e rang'eny mamalo. The partnership that we have built with county governments, with the approval of county assemblies, to partner with counties in the delivery, especially last mile delivery of farm inputs, has been of immense use to us as we seek to enhance our productivity, and I must pay
gratitude to county assemblies that have supported that exercise. Asanteni sana. Kopogore gi manya korum gajwanga jaod bura makarachuonyo adipo kuome okwayo kweth ariyo mago mag ODM motelne kod ogai mar ODM Dr. Buro Ginga kod jagoro maduong' Edwin Sifuna mondo bed piny mar tieko ywaruok mantiere kindgi. Adipo onyiso luoro mare ni ywaruok makamano kidek baro ODM ka onyiso jotelo duto mag ODM ni ji duto dhi yudo lal maduong' ponono ni ODM opogore. Omedo wacho ni ODM ni kod thuolo maber mar bedo gi duol maduong' mane siasa mapachoka e yiero mar higa mar 2027 ka giriwore kanyakla. Yes, jomoko nyalo kose, mano ta yie. Kama ji nitie ma ji kose, to kata mana Bwana Sifuna ma ichaero wacho wuok no riembe. En pod odog chien. Ong'iya ne nani to really kun makoro dhi, ohala mane modhi yude. En Secretary General of the party. Owuoya gi Wuon Odinga ma party leader mondo gilos gima rach no. Ka giero to giriwom jariyo. Party leader kiyie to luonga Sifuna. In wuoro kike kun nyathini. Nicha mama Ida winjo koluongo Sifuna ni mano wuode. To koluonge ni wuode to ne en wuod Buru. Riwuru Babu Owino nikech embe aneno ka okonjo bedo ignored. Mondo jogi te wuo mondo losre. Party mar ODM anahere makaneno ka koro odhiyo mwalo e nam, odhi nim, okethore. Dilit na sana. Ta agombo ni mondo kik wawe gima kamano timre. Nyakorum jongo pogore gi mano gi yiero mano mar duol mochung' ne okinde pachoka LSK ma bende no baga yanga huduching manyoro wang'eni yiero makamago no setim kendo jaloch bende no se yanga nyakorum gajwanga jaloch mag yiero makamano en senior counsel mano Charles Kanjama manyaka gisani bro bedo ker manyiena mano mar 52 mano mar duola mano mar okinde e pachoka nyaka sani nyakorum gajwang obro bedo kokao kar Faith Odhiambo ma bende osebedo katayo duol no nyakorum gajwanga. Charles Kanjama oyudo kura 334 to parni ne opiem koda okinde mopogore kanya nyakorum gajwanga. Okil mar ariyo mabende no kawo thuolo mar ariyo Peter Wanyama mabende noyudo kanyo kura 2634. Okil mar adek nyakorum gajwang ne en Mwaura Kabata mabende noyudo kanyo kwan mar ombulu 2118. Koro Charles Kanjama senior counsel bro bedo kakao kar Faith Odhiambo kendo bro bedo kubedo ker mano mar LSK mar 52. Kopogore gi mano ne weche mag somo ni committee mano mar od bura marango weche mago mag somo. Omiyo duol mochung' ne ndiko jopuonje TSC dwe achiel mar neno ni jopuonj madongo mago mag skunde ochiwo certificate ne jopuonjore duto manosetieko somo. Jakom committee no Julius Meli onyiso jatatije makojolo mano mar TSC Evelyn Mitei mondo ndikne jopuonj madongo milome mar kete tim wach makamano ka gisingo timo limbe e skunde duto mar neno ni chikno ochopo kare. Kaka jafwamb marwa Chris Owino leronwa, TSC bendo lando ni sirikal dhi miyo jopuonj mag interns mago mag JSS maromo 20,000 rak mongirore e hiko muom mano mar higa mar 2026-2027. Jopuonj madongo mag skunde primar kod sekondar mapod omoko e certificate mag jopuonjre magi machon ewi school fee koro nigi dwe achiel mar chiwo certificate makamago ne jopuonjre kata okawnegi okang' mager. Teachers are not adhering to government circulars, that they are not issuing certificates to students. And this team and the whole National Assembly and the country is crying out, the certificates belong to the Kenya National Examination Council. We are expecting you to give us a directive and a timeline and when the principals are going to issue out all certificates in their custody to students across the country. Jakom komiti mar od bura weche mag somo Julius Meli ochiko duol mar TSC mondo ondikne jopuonj madongo ewi keto e tim chik makamano e bodwe achiel ma ongeleo. Yes. And we are giving you a timeline of not more than 1 month that all those certificates be released out of school, what do you call it?
where they are out of the school custodies. Jokanyo ma komiti no wacho ni ok en gima ber mondo jopuonj madongo mag certificate mag jopuonjre magi machon mane osetieko somgi ewi school fee e kinde ma sirikal to chwalo omenda mar siro weche mag somo e skunde duto ma pacho kae. Ka oloso e nyim komiti no, jata tije mako jolo mar TSC Evelyn Mitei oyango ni piny owacho dhi ndiko jopuonj mag interns mag JSS maromo 20,000 e yo mongirore e hiko mwom manyien. And then conversion of the 20,000 interns who served for 2 years to permanent and pensionable terms at a cost of 7.2 billion. Lendo makamae dhi kelo mor e chuny jopuonj mag JSS mosebedo ka rito lendo makamano kod liyo kuom thuolo mar higni 2 mokalo. E okang' machielo mar tego sekta mar somo kendo neno ni jopuonjre obedo kod jopuonj moromo, TSC dhi ndiko jopuonj manyien maromo 16,000 e nengo mar bilion 1.9. E wi ywak ma osebet ni thoth jopuonj onge kod lony madwarore e puonjo somo mag CBE, TSC dhi tiyo kod omenda maromo bilion 1.5 e miyo jopuonj tiegruok manyien kaluwore kod lai mar CBE. On the ground, this retooling is left on the hands of the head teachers or principals. They choose the kind of teachers who go for retooling. I am aware the principals just choose the teachers they love most, while they leave other teachers. So not all teachers are retooled. TSC bende oyango ni gidwaro omenda maromo bilion 10.5 mar neno ni jopuonj duto oyudo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA. Mabiro bang' sirikal miyo gi bilion 15 kende e hik omwom manyien. The issue is, in part of your wish list, Madam CEO, you need to tell us, because you have in your list of wish list, you did indicate that you need 10.5 billion to be financed for teachers to adequately get medical cover. So those are the issues now you need to raise, and these are the members who will actually assist you in the House and before Budget Committee to make sure that the issues, your policies and programs to be achieved will only be covered when you raise them with ourselves. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoronga jonga podone weche motenre kod somo eni migawo mar somo olombo jopuonjre mag grade mar 10 mapoko donji skunde mondo rure gi chopo kaluore ni penje mokuongo ne jopuonjre ochiegni chakore to ko winjore yud jopuonjre moramora pacho. Ma oyanga kod director mar somo mag skunde mag sekondar mane twak kinda pedha mane otim ne jopuonjre mapod omoko e kar dak ma Mukuru kwa Njenga. E apedha ni jopuonjre 24 otere skulu odiochieng' manyoro e skunde mopogore. Judith Omondi ni kod mathoth. Leo mmenisaidia mtoto wangu anaenda shule. May the Lord bless you. Kinde mathoth piwang' biro kaluore kod lit manie chuny ng'ato. Kata kamano kawuono mama ni golo piwang' oko. Piwang' mok mar lit, piwang' mar mor kuom neno ka wuode yudo thuolo mar riwore kod grade mar 10. Bang' bedo pacho kuom jumbe mahawa beach. Wuod mama ni Gift en achiel kuom jopuonjre mamoko mahaw 30 ma migawo mar somo kawuono luwo ndachgi e kar dak ma Mukuru kwa Njenga. Jopuonjre makuom mahaw jumbe beach poko donji e skundi. Nimeshukuru kwa hao watu wamekuja kutusaidia hapa hadi watoto wetu wamepata fahamu kidogo, at least waingie shule. Tunawarudishia serikali shukrani kubwa sana. Vile amenisaidia hata kama mtoto anjaenda, lakini niko na raha sana kufikia amefikia mtoto ataenda shule na wamenihakikishia ataenda. Niko na furaha sana, Mungu awabariki sana sana. Huyo mtoto akisoma nashukuru sana, siku moja hata mkuye kupata ameendelea na tunaona matunda yake. E apedha mautim ko director mar somo mag skunde sekondari migawo mar somo William Sugut. Migawo no yango ni gichano yo mar neno ni jopuonjre gi obedo e skunde ok mana sani to kata mana tam mabiro. So far here we have had 20 of them who had not gone to, actually 24 of them who had not gone to school, but today we are making sure that they get to those schools so that they can be able to pursue their studies. Well, we want to see them settle first, and then we can be able to look at each of the cases as we move on so that they can be able to benefit fully and be able to pursue their studies.
The intention of government is to ensure that children who are joining senior school are able to do their grade 10, grade 11 and grade 12. Apedhani obiro kod siem ne jopuonjre mapod ni pacho ni penjo kayo machiegni kendo nyalo rochogi poni gi leone. We are almost beginning the school-based assessment for these children. We are not waiting for grade 12 for them to be assessed. And that is why they need to take an opportunity to be in school as soon as possible. And we have appealed to our field officers to work closely with the Ministry of Interior and ensure that no child is left at home. It is important, therefore, to ensure that all our children are in school. Nyaka sani migao no koni atamalo prochiko gaboro mag jopuonjre osedonjo e skunde kata bed ni penjo poni ma adiera pod nitie. Mimi nimefurahi kwenda shule. Mungu awabariki. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore gi mano, en anyuola mar jogo mano itongi magi kod mago mapod nitiere e piny Russia banka ne wuondregi ma utergi e pinyno. Ochalo ywak ne sirikal ma pacho ka kokalo od bura mamalo mondo tim nonro makende kendo chiw lipot e wi chal mar jo Kenya mantiere e pinyno. Magi timore kinde ma achiel kuom achije ma itudo kod chwalo jo Kenya go e piny Russia. Ochale doho e kinde ma mbetre mar piny Russia pacho ka. To ramoni gionge kod ng'eyo e chenro makamano. Jafamarwa Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Bang lipot mar bad migao mar obila mang'weyo malingling, National Intelligence Service nyiso chal mar nonro mar gi jo Kenya magore e piny Ukraine, e lweny mantie kind pinyno kod piny Russia, anyuola mar jo Kenya mantie pinyno, mago mapod ngima, mosewito ngimagi, moyudo hinyruok kod mago mapod olal, ochwalo ng'ur makende ne bad migepe mag sirikal. E kwayo margi mochwal ne apis jatend joten migepe kod tudruok mag pinje maoko, apis migao mar tije kod jogoro maggi, od bura mamalo kod od bura mar Senate, anyuola go dwaro ni sirikal mapacho ka chak nonro mapiyo kaachiel kod yawo tudruok e kinde kod mbetre mar pinje ariyogo mar neno ni jo Kenya duto magore lweny madhi nyime kind piny Russia kod piny Ukraine uduogo pacho ka mapiyo. The petition seeks urgent parliamentary oversight, comprehensive status reporting, enhanced consular access and accelerated repatriation efforts. Families allege their loved ones, or rather affirm their loved ones, were enticed by false employment opportunities and trafficked under fraudulent pretenses, leaving them in harm's way or detained abroad. Bende gidwaro ni sirikal okaw ndamo mager mar chik ne obila mag okwach kich, jotije mbetre mag piny Russia mapacho ka kod mbetre mar piny Kenya e piny Russia mayudore e boma ma Moscow, obila mag paw ndeke kod obila marango yedhe mamero ji kod ji duto mantie kod tudruok mar lombo jo Kenya go kawnegi ondamo mager mar chik maonge dewo wang' kuom ketho ratich jo Kenya masani sandore paw lweny e piny Ukraine. The majority leader urged immediate government action to identify and hold accountable those implicated and to strengthen regulation of overseas recruitment processes to prevent further exploitation. We strongly echo his words. That is in unison. And we demand justice for our sons and brothers with immediate effect. Gidwaro ni piny Kenya obed kod tudruok mochwiny kindgi kod pinje mamoko mar neno ni jo Kenya duto yudo arita makare kinde ma gintie pinje maoko, mar neno ratiro miluor kendo mago mayudo midhiero duok pacho ka e kinde mowinjore. The petitioners insist that the Parliament and Government of Kenya intensify diplomatic engagement with foreign authorities, expand active consular support for detainees and the injured, and pursue criminal investigations. I want to repeat, pursue criminal investigations against recruitment syndicates and complicit government officials. We are not going to relent until we get justice. Magi timore e kinde ma achiel kuom achije manyinge Edward Kamau mayande omaki kod obila pedha manotim tarik 24 higa mokalo e ot moro mong'ere kaka Great Wall Apartments mayudore Athi River ka itude kod lombo jopiny e yor miriaso chwale doho makahawa e buore Nairobi. Joneno 22 magin joma nochan chwale piny Russia taro mar ng'eyo margi bende ogen chopo e doho. Mbetre mar piny Russia pachoka
E oboke makende mochwalne ute fwambo, Tora Mungang kendo umoyi gi piny ni ok ging'eyo kaka jo Kenya go mohewo 1000 nochopo e piny Russia kendo gore ne pinyno e lwenygi kod piny Ukraine ka gimako chung' ni gionge kod tudruok moro amora kod achudhe ma uso jo Kenya e pinje maoko. Nyaka sani, achich machielo manyinge Festus Sarasa Omwamba, mawuon kambi mong'ere kaka Global Face Human Resource Limited, mayudore Koinange Street e boma Nairobi, mabende itudo kod bedo kod tudruok matute tero jo Kenya e pinje maoko, rito ng'eto mar doho kaponi boyiene ni kik geng'ne kendo owinj bura ka enoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore manya koronga jwanga tiere kaunti ma Siaya kama doho ma Siaya howeyo thuolo gi rambuna mar shillings 200 mako wino mainobila maitudo gi kuo e yor ang'enge e chiro ma Jigo e sub county ma Bondo chieng' tarik 4 dwe mar 2 mar higani. Kaka Steve Biko lero, mabiro bang' doho nomiya PC mar jamin buche thuolo mar ndalo 10 mar timo nonro e wi burano e kinde mane ogeng'ne obila ne tesendo obila ma Siaya ka doho nosea PC no kuom timo nonro ma weth e thuolo no duto. Bang' bedo wendo sirkal kuom thuolo mar ndalo 10, obila mako wino mitudo gi kuoge ang'enge chiro ma Jigo tarik 4 dwe mar 2 higani gikone owe thuolo gi rambun mar 200,000. Respondent is hereby released on personal bond of Kenya shillings 200,000 with 2 sureties who shall be public servants. The respondent shall work closely and on direction of the IO and shall present himself to the IO as and when needed. Obila no nomake tesendo obila maholo e kaunti ma Kisumu tarik 7 dwe mar 2 e kinde manoriko entiere tich kendo chwale doho ma Siaya tarik 9 dwe mar 2. Kae ema ne doho golo chik mar medo dino ne obila no kuom thuolo mar ndalo 7 mar chiwo thuolo mar timo nonro e wi burano. Bang'e tarik 16 dwe ni apisi mar jamin buche nokwayo doho mondo med dine obila no kuom thuolo mar ndalo 5. Kata kamano, jang'ad bura Jacob Punga Mkala noyie medo ndalo 3 mondo chiw thuolo mar timo nonro e wi files manyien mar jogo mane ondiko dhogi ka obila. Only reason that this court is inclined to grant a few more days is the ODPP to review the report already availed to them to make a determination on whether to charge or release the respondent. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura Jacob Punga Mkala noseya apisi mar jamin buche kuom timo nonro maweth e wi burano, kowacho ni mano en koso miyo burano pek mowinjore kode. Nomedo ni karuwe kod tij obilano, doho onge kod luoro moro amora ni onyalo fuyo kendo dhi e pinje maoko e kinde ma iwinjo burano. Kuom mano, doho nochike mondo chiwre e thuolo moro amora ma idware mondo konye timo nonro e wi burano. Burano ibiro winj kendo tarik 19 dwe mar 3 higani. Meko mar obilano nobiro bang' tipo mag wang' dede keyore e mbui kanyiso kaka jonjore 2 nomonjo duka mar jaohala Ezra Gumbe chiro ma Jigo komanre gi ojalo kod bunde kido mar AK-47. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakorongo jwangi sigana mano mar Steve Bike kaunti ma Siaya bin makelo we giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika hoska de pradek tok sa 12 mar okinyi. Akayo matin habiro gi nonro mar gazet. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimilongo ni be yawa. Hey.
ogandawa. Ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijana wuon gine maoningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7, an Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Nyakorom gajwangiro kwane nyakum kete he TV mano maramogi dakika kadho 33 tok saa 10 mar okinyi ma enondo mar gazet pod antiere ka katai gazet mar The Standard gi Daily Nation ano ka thor weche mabende gimiyo pek opogore. Daily Nation thor wach mabende gimiyo pek otenre kod maundu mabende ni chano time pachoka kod kweth maundu malikore ni gin mago mag Al-Shabaab manyaka sani ne osendhigi e county mano ma Kajiado. E kindego Nyakorom gajwangi wacho ni ji 13 mabende wuok e kweth makamano bende korono maka par kuom gi wuok e pachoka, 2 wuok e piny Tanzania, tachiel wuok e piny Uganda. The Standard Nyakorom gajwanga gikete kanyo ni absentee governors. Magi gin seyo ne governors mopogore Nyakorom gajwang mabende wuok e nyandwat mar piny Kenya kanyakla kod ho mar Okak. Governor Malamu bende naneno ka Nyakorom gajwang mabende seyo dhinegi ni chakre ne loch mar sirikande mag gwenge chake pachoka e higa mar 2013 nyaka sani higni 13 osekadho. Onge dongruok moro amora mabende gisechwalo ne jopiny ahinya motenre kod weche mag yore pi, ute thieth
e kind mamoko. Nyaka sani wacho ni gisemana muonyo moheo siling bilion 500 to onge dongruok malong'o ma bende gisechwalo. Okan kenda nyakor Mgajwang' antiere gi jafwambo marwa mano mar Ramogi TV Hansel Oyango. Hansel machiegni. Erokamano ahinya Sharon, chieng' maber, Nyasaye ose miya chopo ka mondo wane achiel ariyo manie gazet ka. Of course kagisewachono gazede mopogore opogore oseyango gik mopogore opogore. Daily Nation to keta weche mag maundu manye migepe mopogore kata bad sirikal mopogore opogore nyogeng'o. The Standard to kaka kisewachono menya weche mag governors miwacho ni nitiere kaka ninde tich, nitiere kaka pesa ioro to tich malong'o gik ma jopiny dwaro neno ni lokruok obete ok ne ka gitimo. Koro magi gik mwabro ng'iyo kaka kinde dhi, magi gik mwabro temo yango mondo wanon wakete nonro ka mondo wane ni bro bedo nang'o, wane ka lokruok nyalo bede nikech kaka koro weche mag kuonde mag kech nitiere go sani devolution nyaka wabed go sani almost 13 years to lokruok pod onge. To mano gimomiyo devolution nobiro ni mondo dongruok odhi ne japiny. Koro mano gima wadwa nono mondo wawinjane ni bro bedo nang'o gi weche mamoko. To kaka jafwambo no ka thor wach mane madhi usore nikech ing'eni jo gazet ka ndiko gazet thor wache ma bende uso gazet kaka jafwambo. Aparo ni manyien ni ma Daily Nation ni headline ma Daily Nation oketo bede mopogore opogore sirikal no otemo mogeng'o maundu madino otimore. Wacho ni maundu no pang mondo otimre kinde Ramadhan gi Lent masani koro jo Islam gi jo Kristo nitiere godo ni ema neno ka japiny nyalo bedo godo gi interest nikech wacho ni jogi nye target kuonde ma romo ji gudore mang'eny. Koro mane manyalo miyo japiny penjre ang'o ni koso de beni kata an kuonde madhiegi samoro gin hotspots mag maundu nikech kata mana gik molandri gik moyangi nitiere nyaka hand grenade. Hand grenade ng'en gima nyalo bola kata mana machiegni kuma ji tiye tigiidho apiko te kaka idhi to iwe komuoch. Aparo ni manene dier makende nikech kotendre kod absentee governors gi ok en wach mawendo kuom jopiny gi sani nikech en seyo ma bende aparo ni jatend DCP Rigathi Gachagua ne manokele pacho kaka bende wacho ni gwenge ahinya mag North Eastern ok osebedo katimo makare kotendre kod weche mag dongruok. Tekni makamagi nyakor Mgajwang' bende thor wach makamano okete Standard. Aparo ni wamul thor wach mantiere Daily Nation bang'e wabiro bedo kwa ng'iyo de gazet mano mar The Standard. Daily Nation nyakor Mgajwang' thor wach ma bende gimiyo pek en kotendre kod kaka polis wacho ni obila e pacho ka noyango maundu ma bende ni chano time pacho ka. Kata kamano wago ni moso kiny makawuono waonge koda e-newspaper mano mar Daily Nation. Kata kamano king'iyo iwacho ni ite mokwongo oyanga kanyo iwacho ni AK-47 assault rifles no mak Kanya Beach. Nitiere pistol moro mong'ere kaka Makarov to ng'eni no make koda magina 24. Nitiere magazines bende no yudi magazines koro gin bullets koso gimikete ga bunde moting'o bullets cha moting'o bullets aya 20 kuomgi kanyakla kod hand grenade nyakor Mgajwang' 6 to bende kinde makamago mak nyaka medical supplies manyiso ni jomaundu makamagi bende no ikore ka ponono ne gin bende ginyo hinyruok gibiro bedo ka githiedhore gintiere nyaka gi chiemo mag bende gibiro bedo ka gichamo dates e kinde mamoko. Kaka isewacho no magina opogore opogore oseyud ka but gimo mako wang'a maduong' ahinya magina to iyudo ga kinde ka kinde to wang'i jogi upgrade gin nyaka gi medical supplies magi gin nyaka gi yedhe moket ka gin paracetamol magi mag gayo rem elastic band ni kata kihinyori inyalo thiedhi piyo inyalo muoni inyalo ketni mondo ochung remo. Wan ka gi yedhe mamoko kaeri ma oyang ka achiel kuomgi en Tecomol mano ma gayo fever. Nitiere ka bende gi weche mag ma reduce ulcers gi refluxes matiende ni kata mana ka koro lenyo maki gi shida mag acidity to bro kikoso chiemo kuom kinde mang'eny samoro no din ni e kanyo nge kata mana ka kiwuog mar manyo chiemo. Yes. Gi weche mamoko jogi opango nitie nyaka yedhe mag gin godo kanyo makonyo
chungo chwer mar remo through blood clot nikech ng'eni remo mondo chung nyaka blood clot process mar blood clot no timre. Koro yedhe go konyo mano mondo otimre mapiyo piyo. Koro oyang ka eri kaka riwruok mopogore opogore mag security ma Kenya ka nyotimo operation iwacho ni gini en group ma gisebedo ka gitimo ne nonro kuom almost dweche ma gisebedo ka giluwo group no makoro nyo mak gi ot moro gweng' ma Kajiado kose makoro nyegi pond. Iwacho ni base gi mar operation maduong' to nitiere Dadaab refugee camp makoro koro ng'eni keto kara mana Dadaab refugees camp kama koro ok ber ahinya nikech kaka en kuma onego bed ni konyo oganda manigi midhieche mopogore opogore to sani to koro ineno ka koro en ema kendo koro joma undu oseponde. Dibere ni nitiere nyawe process mar vetting mar refugees nikech iyudo ka iwacho ka ni jo Kenya 10, jo Tanzania 2 gi jo Uganda achiel manyo make apedha manye bede mopogore opogore mag security nyotimogo. Taparo ni Hansel obilo osebedo katimo makare nikech wacho ni maundu mogik mabe notim koda kweth miseyo godo Al-Shabaab notime higa mar 2019 inyalo paro magawa mano mar D2 higni go duto te aparo no bila en puoch gi pak manego beni wachiwo negi nikech kata mana mar mondo mi gimak magina makamagi grenades sekin mamoko ainyenye kindegi mabende koro tuweyo dhi nyime jo Islam tuweyo jo kanisa ben jo Kristo bende tuweyo aparo ni puoch gi pako dhinegi kata kamano obila mang'eyo maling'ling e pachoka kanyakla kod obila pisas mago NIS bendo kwayo mar mondo mi oganda ma pachoka kapo nono ni e alwora mar Nyakorongo Jwang'a ntiere ginore mabeni nyalo fuono ne obila wuogo ko mar mondo mi fuon mar mondo mi waritre e yo makare. Kata kamano Ansel wawere gi mano wang'e ne gazet mano ma The Standard na kathulo ringo gazet ma The Standard Nyakorongo Jwang' wach momenye en governors mabende osebedo ka chwalo tich e yo makare. Wacho ne gin governors mosemuonyo moheo siling bilion 500 koriw Nyakorongo Jwang' chakre higa mar 2013 kane devolution ochako. To onge wega ma jopiny winjo pone na midhiero jopiny nigi chan e kin mamoko to governors makamago Nyakorongo Jwang' moko kuom gi bende osebedo kiseyo koda jatend DCP Rigathi Gachagua. Kidwang'e ni jogi kintie kaka ok gitim maber ne e wang' jopiny kinde ka kinde neno kata mana MP kata governor moro ka tiyo to giero ga go poro opochgi gin giwuon. Iyudo ka koro kaka nyawa neno Ndindi Nyoro njoketo weche ne mag development mag sikunde e TV kata mana wang' joyu marwa mar Ramogi nchokete gima chal kamano. Manyeri cha ne waneno Kisumu kinde moko ne waneno Homa Bay ne waneno bende ka noketo Nairobi kaza moro be gijaketo ga gi mamoko to gwenge mag asal gi mano arid and semi arid areas ma Kenya ka ok inega ka gitimore ok inega ka ng'ato ni wagero dam machal kama kata wagero wakunyo boreholes marom kama kata wagero sikunde makama kata wachako projects mag pur makama ok iwinj ga gigo katimre. Wacheni ni nitiere kaka jotelo mopogore opogore gi national government be samoro nyaka seyo dhine nikech national government be pod nigi responsibility mag konyo jogwenge machal kamano. To iyudo ka gwenge gi ema aparo ne watimo nonro moro ka ne watimo analysis ma nonro moro ka manowuok higa mokalo ne wacho ni gwenge gi ema yudo ga lion's share mar budget mar devolution tema pod gine magine chien. Kata kupogore kata mna gi lion's share wacho ni pok ma lach mano mar omenda bende osebedo kama kisirogi gere ruoge moko mag piny owacho NGOs osebedo ka kampe gwenge mago mag nyandwat mano mar piny Kenya. Mana dier nikech nonro manotim gi janon buge mag sirikal wacho ni kata mana warnings no chiw 2020 mane jogo manotimo nonro no oketo no sumo ne sirikal paro gik ma sirikal onego bed ni timo kenge ma sirikal onego bed ni keto mondo kony gwenge kata kamano to mago ok notimore kendo giwacho ni kata mana organization mopogore opogore makonyo e gwengego mondo iyud data malong'o mani ma area gi mane gitimo ma extent mane gidhiye
tek mondo iyud data machalo kamano ero. Ng'enyne biyudo ka nitie organizations moko madhi kuondego to gin gidhi mana bero gin giwuon to ok ging'i ni gwengego nigi long term solutions. Ka eri oyang kaka gwenge opogore opogore ose spend part ma pesni mane sirikal mamalo oro negi through weche mag devolution, wacho ni total amount ma gwenge madhi 8 mano gweng Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Turkana, Marsabit, Lamu gi Baringo notiyo gi omenda madhi 443 billion mano in total. Ka nyise sa ranyisi ok wanya somo gi te. Achiel kuom moket kanyo en Mandera county expenditure gitiyo gi 124.9 billion. Mano ing'e ni ng'eny pesnigo ok inya nono malong'o samoro ni pesa no notimo en county inyise ni ma county expenditure. Nitiere recurrent ma en 73.02 billion. Development omi billion 51.8 kadhi Turkana ma be na one of the worst hit wan gi 129 billion mano county expenditure. Mano en kinde ma 13 years ok en gima gi spend in 1 year but a period of 13 years chakre devolution ne chakre. Recurrent wan gi 85.7, development 43.74 billion. Tingeni gima mako dhok ahinya counties mabende wacho nikech nonro bende yango ni county ma Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo gi Marsabit. Nonro bende yango ni e kinde mathoth gisebedo ka gitiyo kod omwom malach e weche mag development mag cholo dongruok. To e ground ka onge dongruok. Tingeni Hansel kisomo kata na gazeti makama ahinya to wang'ia nena e ite mano mar 6. Governors makamagi bende iseyo ni gin e kinde ma bende gichwalo tich gin ga mana Nairobi. Apise magi bende moko kuomgi pok odonjo kata mana apise kin thuolo mar higni 8 mosekadho. Moko governors ma bende koro noyiere tam mar 2. Kuom ranyisi king'iyo piny kanyo nitiere governor e county ma Tana River mano Dadho Godhana. Owacho ni en apise mage ok osebedo kodhiye nikech nyalo bedo ni witchcraft moro nitiere apise makamago. Kiwacho ni timbe mag juok. Penjo mapidho ni kinde mani campaign witchcraft ne onge. Owacho ni elders nonyise mar mondo mi kik odonje apise makamago nikech predecessor jal governor ma bende na nitiere kanyo. Chal ka gima samoro noweyo. No. Mana seyo kosene na lemeskis. Aparo ni nikech rombe gitayo Nairobi giye kata mana tayo rombe kilomita 8 kata mana kuwuok e county ma bende gintiere. Tingeni samigolo rombe go e county nitiere county machielo expenditure no dhi malo. Koro en up to the governor gi MCAs mag gwengego mondo gi find a solution kata ken manyo kaka igolo juogno mondo gol nikech maeri jopiny ema hinyore nikech jopiny koro ng'eni sama idwaro governor kidhi office governor to kinya yude to maeri aneno ka governor oken kata mana kumi wacho no kende nitiere kata mana gwenge ma iwacho ni kata mana kaka Nandi County office gise spend 150 million ka mager county manane mapoko rumo to mano osemuonyo siling milion 150 taneno ka odono ni mana kanyo bende poko rumo teno mosebedo kanyo kuom thuolo mar higni 7 nyaka sani nyisa ni siling milion 150 ne nyalo timo ne ang'o ne jodak e county manade. Koro emomiyo iwinjo nang'o ni koro jogo gin gi rombegi gitimo Kisumu. An koro gima penja ni koro gimoro kaka county assembly romo moko mag governor gi MCAs governor gi security itimo gi kura nikech MCAs gitime kar jot mare gidonjo ka governor nyalo luongo kata mana romo e kar jot mare no wuona. Yes. To time kata mana e apisi. To mano e gik ma koro medo kelo expenses dhi malo kendo koro kelo nyao nikech ka koro ikawo tije mag sirikal itere odi ni koro odi ma of course odno en ma sirikal but pod en under your stewardship. Ng'ato penjore ni dibere ni nitiere weche moko mipando nikech kata mana japiny sani kata kidhi e website mag counties mopogore opogore mondo iyude kata mana audit reports iyude kata mana financial reports iyude kata mana plans mag development mopogore opogore ng'eny counties pok otimo kamano ero mana kamano tang'eni twak makamagi bende kata mana e wang' jowi ahinya kata mana mar Citizen nano kanyo kado luongo kata mana governors bende mawuok e gwenge mag North Eastern mar mondo mi oler seyo makamage to chal ka gima jopiny bende nagoge nikech onge kinyalo muonyo
moheo siling bilion mago duto te to onge kata mana pi ma japiny mudh kinde ka kinde kata mana sani nosenyiso ni mondo wabed motang' ahinya nyaka luwore koda ngaji gi yoro king'iyo counties mag North Eastern donge ma gigi thagoga nang'wendi pesa ma kamagi kik giger go tamna yewni e kind mamoko mane thor wach nikech koro ng'ato penjore niya kiseng'eyo kaka koro awach gwengewa mag Kisumo wang'ega ni kinde ka kinde ndalo ma koth chwe gwenge kaka Ahero gwenge kaka gwenge kaka Kano gi gwenge mamoko floods jatimrega iwinjo ni nitiere chenro mar gero dam nitiere chenro mar preventing water backflow ka wuok e nam gi chenro mamoko gwenge ma North Eastern gi ok iwinj kata nitie chenro moro minyalo wacho nang'o maybe nikech an gi interest Kisumo dala nyalo bedo na winjo wechegi but ok iwinj kata ni nitiere chenro moro mar sirikal kata mana keto nang'o ni wadwa empower jopiny nikech iyudo ka jopiny modak e gwengego agriculture malong'o ok gi understand chiayo ma gin go kinde ka kinde tho iyudo ka chiayo ng'ato nigi chiayo 1000 oro kobiro to o lose up to kata mana 50% ma chiayo ma en go koro ma konyo japiny nang'o japiny onego puonji ni kinde ma oro biro watimo nang'o kinde ma wan gi plenty ma koth chwe nikech kuonde go tang'e ni koth jachwega once in a while watimo nang'o ere kaka nyalo loko chiayo man godo ni anyiew godo kata mana chiemo ne chiayo e gwenge mamoko nikech nitiere counties ma gitenorego ma nigi plenty ma nyalo provide gi kata mana gi lum ki exchange kata mana gi diek kata mana gi rombe koro empowerment ma jopiny be nyaka tim apart from kira development nyaka empower jogo nikech kikawo gimoro gima ber timiyo ng'at ma kia tiyo godo be samoro nyalo hinyo ng'atno koro empowerment ema yuago development nyaka keti okenge mopogore opogore nyaka keti kata mana osiptende malong'o mondo iwinje ni mar mondo mi jopiny kik wit ngimagi bed yudo thieth kata mana mar wia kata mana sikunde malong'o iwinje e gwengego en mana gino marwa ni wenge jopiny e gwenge ma kamagi koro oseyawre nikech ing'eni bende wadong' gi dweche matin to wadhi yiero maduong' mano mar higa mar 2027 kendo ma bende koro wayiero jotelo akia ni koro apan jotelo bende nego bed ni koro gin bende giselan lesson giwinjo kata mana puonj jopiny ka hinyore to in ng'at achiel iwinjo maber to ji tara gi gana mantiere ng'i to ok winj maber ok apa ken gima kare kata kamano kopogore gi mane ite maraboro bende odiochieng' manyoro nyaka Orongo Jwang' LSK iwacho ni okinde nodhi e timo yiero mano mar yiero ker mano mar duol mar okinde e pacho kanya Orongo Jwang' koro e kind ji adek ma bende nochung' nwantiere kanyo gi senior counsel Charles Kanjama nwantiere kanyo gi Peter Wanyama kanyakla kod Mwaura Kabata senior counsel Charles Wanyama Kanjama ema bende noyudo loch en ma bende koro biro bedo okil mano mar LSK mano mar 52 kod 2 obiro bedo kokawo kar Faith Odhiambo to gima bora gi LSK en ng'ama tam achiel donji itieki higni 2 iwuogi ng'at mamoro kendo chako donji mane kaka onego bedi nikech ok en office ker ma piny kata mana ker ma piny ng'eni en mana term limit in gi terms 2 kende apa ni lure gi katiba kaka katiba wacho ana yie gi mar LSK ni 2 years oromi bi yier kata mana itim mitimo mondo iwene jomoko nikech okinde to ng'eny Kenya ka ok wanya keto ni ng'at achiel bedo kaka koro secretary general ma kotu ma an chakre ne nyuola en ma ng'at achiel ema osebedo koro mane gima mora gi procedure ma LSK ni nikech gin ging'iyo nang'o ni ging'e ni Sharon nitiere gima Sharon nyamiyowa nitiere gima Hansel nyamiyowa nitie gima Onyango nyamiyowa nitie gima Wamalwa nyamiyowa Faith otimo mare Faith nje waneno kotimo tich malong'o kinde mag ng'anyo ma defend jopiny konyo jopiny ywak ma jopiny ni godo kata mana sales donje kinde ng'anyo manosaso mago mag rowere ma bende naseo piny owacho ting'eni senior counsel Charles Kanjama bende donje kinde ma bende koro wadhi yiero maduong' koro ma en koro kuma wada pogo manumu gi motuo mondo wanene ni embe en kako osesingo ni en go teku mar ariyo gin gi offices mag LSK monego bed ni gero ground breaking nchaka gitimo mano be en one of the projects ma ing'iyo nang'o ni bobro nyalo keto in completion bobro nyalo neno ni mago kete e tim otim mare monyalo within those 2 years kotieko to owene ng'ato
Taparo ne ngwech mana yete nikech kanja mana yudo kura 3,734 no lwe machiegni gi Wanyama Nyakorom Gajwang. Peter Wanyama no yudo kanyo kura 2,634. Thuolo mar namba 3 en Kabata Nyakorom Gajwang. Mwaura Kabata no yudo kanyo kura 2,118. En yiero mabende nitayo kada kod duol mano mar IBC. No kinde mopogore senior council mopogore bende nowuok oko mar dhi debe ni neno kanyo migosi Kalonzo Musyoka. Senator e county mano ma Nairobi Edwin Sifuna bende tipone no chiw kanyo e kinde mabende ne intiere debe. Wawere gi mano tenge iti mar 9 Nyakorom Gajwang bende ywak podi medo biew ne piny Russia Nyakorom Gajwang kalure kod oganda mapachoka mabende nodhi timo tije mamoko e pinyno kata kamano chopo gi kanyo e piny mano mar Russia noketgi mar mondo mi gidonje lweny. Nyaka sani oganda mapachoka moheo 30 osewito ngimagi. Nano kanyo ka anyuola makamago Hansel Odichi manyoro nowuok oko mano mar dhi chiwo ywak margi ne mbetre mano mar piny Russia mabende nitiere pachoka. Kata kamano ne gioro mana press statement ka bende giwacho ni nok gidonjore weche mag recruitment. Piny Russia nok odonjore weche mag recruitment mago mag jo Kenya mabende dhi e piny makamano. Mbetre ma Russia ma Kenya kata mana embassy ma Russia ma Kenya kata osewacho ni gin weche ok ging'eyo mawachre ni nitie kaka gimiyo jo Kenya visa gin ema gi recruit jo Kenya mondo dhi ogo lwenjgi gi Ukraine. Lwenjgi makoro sani gin godo gi Ukraine. Gima lit kae ni nitiere jok ma sani koro osewuok. Ng'eni kinde mokalo ne wawinjo ni nitiere recruiters ma recruit je tidhi Saudi Arabia, idhi Warabuni kochacha tidhi sandi. Mano waneno ka sani odok piny nikech sirikal nchoze. Aparo ni sirikal nitie okenge moko mane sirikal noseketo mane o align procedures go masani koro cases go ok ng'eny ahinya. Pod gintie but ok ging'eny ahinya. Sani koro waneno ka koro crooks gi ose evolve kar mondo sani koro giter ji Warabuni. Sani koro igoli ka inyisi ni dhi Warabuni ipo ka kendo koro yudori Russia. Nyaneno ka nonro notim nye wacho ni jo Kenya malao mok tin ne 1,000 osebedo recruited through process ni. Mok tin ne 30 osewito ngimagi e lwenjegi. Tingi gimene giwito ngimagi nikech ka gidhi kanyo samoro nikech ne jokram na interview nitiere ja Kenya moro mabende kana nitiere piny makamano kana soe nyaka lwenye to renda otimre timani koro neko make kana jokram na siganda keni bende sin jokram na sigana makamano wacho ne no dhi kacha kaka jariembo driver in kichopo to koro ketie lweny koro gimene kata na koro gilalo ngimagi nikech ngene jo lweny nitiere ga tiegruok mabende miyogi in kanyo idhi ionge tiegruok moro amora inne machalna en wach malit nikech to nyaneno kata mana miwacho nyaneno kata nonro moro wenyo wacho nitie kata mana ex militaries moko ma Kenya ka bende nitie kaka gitudore gi wachni ma gin ma gimbe gin part mar jolweny mani Russia kochacha. Ka Russia dwani jo Kenya konygi goruok e lwenjgi to nyaka gideclare nyaka ginyiswa nang'o ni magi okenge ma waketo mage jok ma wabro kawo kaka notim ayanga mane dhi Haiti. Ok nen gima nopandi, nen gima ne piny mangima nong'e ni jo Kenya tero police Haiti. To ka Russia dwani mondo jo Kenya ogo lwenjgi to ginyiswa nang'o ni ang'o momiyo gidwani jo Kenya ogo lwenjgi. Lweny mar Ukraine oseingo Russia dwa concede koso bedo nang'o dibede ni Ukraine oseingo Russia makoro Russia manyo mana jomoko mok joge ma gioro mondo dhi ogo lwenja inago. Nyaneno ka families mopogore nyowuok oko ka kelo ywak gi ma en wach malit ka jal owadu kata mana nyathiu moro nowuok ni en odhi Warabuni kochacha nodhi manyo tich monego konye kata nodhi loka odhi bedo driver to end up ni kendo koro oyudore ni kendo koro en ema en front row ma battle. Nyaneno pichni moko e mbui kigolo kaka jo Kenya moko ne train kucha to gi celebrate makoro anawacho ni dibed ne gidhi kucha willingly so nikech tie moko ma nyaka bende nyadhi adhiya willingly. Nitie osiepna moro be nowito osiepne koro nyewa go mbakano nyisa ni osiepne moro osebedo ma bende ne temo recruite mondo odhi kuro odhi oti kuro koro kinde moko osiepne no dhi silent ema bang'e koro wachore nowinjo kuom girlfriend ne nang'o ni
ni jalno njosa wito ngimane. No wito ngimane. Samoro gin waweni gin mabor, gina machiegni kodwa ka, gina jok ma wawuotho go, jok ma wamosore go, mibro winjo ni ng'ane no dhi loka. Ka po matin ni tiwinjo ni ng'ane no tho, ni ng'ane no tho e lweny ma Russia. Koro sirikal en mana gino moro ni piny owacho biro bedo ka donjore nikech anyuola makamagi, familia makamagi ma bende osewito wedegi mag e piny mana Russia na gitero ywak margi ne apis prime minister apis jatend jotend migepe e pachoka mano Musalia Mudavadi ma bende en jatend migao mochung' ne tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko maoko. Ywak margi bende na gitero ne jatend migao mochung' ne weche mag labor jotije e pachoka mano Alfreda Mutua kanyakla kod ywak bin nagi chwalo e nyimud bura mano mar National Assembly. En mana gino marwa ni ywak makamagi ibro bedi ka itieko. Kendo achiel kuom achije bende nomaki ma ng'at jala chiel mosebedo kata mana ka recruit jogi kadhi piny mano mar Russia. Nyaneno wachno e wang' jowi ma Citizen kanyo ket kanyo. En masani koro obila tiyo kode ma yudo nonro malong'o kaka process no timre. Nyaneno koket process no kaka timre, igoli ka titeri South Africa ka iteri Uganda kore kiteri Russia, ok iteri Russia direct. Mateni ntiere kaka oken gimo chikore kech okane gimo miyo ja Kenya nen chakre wen ma kane idwa dhi loka to nyaka dhi South Africa mondi mano ne pok wawinjo, mano wawinjo mana gi wach mar Russia ni. Koro en gima nyaka sirikal non malong'o nikech magi ngima jopiny ema medo rochore, magi ngima jopiny ma Kenya ema medo rochore to wamedo lalo talent. En ywak ne sirikal be ni sirikal nyaka keto kenge maneno ni rowere nigi tije, rowere nigi kata mano hendni mag rowere otegi, projects mar rowere timo otegi. Nikech samoro jomoko wuok Kenya ka nikech gin frustrated, isomo samoro ni familia to tich to onge. Koro ng'eni familia be ng'i ka pressure ni kuomi ka we ateme oko dipoka afanikiwa, ema koro kiwe ni dhi fanikiwa tema koro iwito godo ngimani. Koro sirikal nyaka kony again root cause nyaka ng'eni ang'o ma cause gigi, ang'o miyo jo Kenya pod yudo ka pod despite ilando ni jo Kenya tho oko, jo Kenya isando oko, nitie ma pod dhi willingly e tije go. Koro mano nyaka ng'i malong'o mondo ores ngima ma jo Kenya, ores ngima mag jo piny, sana rowere nikech magi gik ma rowere ma bedo affected. En mana gino marwa ni dwaro makamano ibro bedi ka ichungo ahinya nya bende jo Kenya mantiere Russia mano mar sirikal mar mondo mi ofwenygi mar mondo mi duokgi pachoka nikech ang'e na nyola margi bende nigitiere koda kibaji nikech kineno weche makamagi repode makamagi kichiwe mbui ute mag fwambo wang' jowi obed nyaka lendo gazet nyaka kibaji gogi. Kok mano wero gi mano tenge hiti mar 12 bende ywaruok mano mosendre koda sirikand kaunti ma Nairobi kaka nego bede ni itayo. Naneno giri miti ma bende sirikand kaunti ma Nairobi kokadho kuom gavana Sakaja kanyakla kod jatend piny Kenya nochwe kuokgi. Wach ma nyaka sani kelo ywaruok makoni kod kocha thiche oko Sakaja kosa kik thiche oko. Nano ka MCAs noyiere Robert Alai kanyo noloso bang'e, ano kanyo ka MCAs mamoko bende obiro, neno George Alado kanyo ka bende giwacho ni gin koro gineno ni Sakaja ni kik thiche. Bang'e bende waneno ka jod bura neno ka Edwin Sifuna Senate County ma Nairobi, Babu Owino mano jod bura member Kasi East bende noloso kotende kod giri miti makamagi. Kata kamano diche manyoro bende waneno ka jod bura mopogore mano moriwo Peter Orero Makibra, Felix Odiwuor Malang'ata, Anthony Oluoch Mamadhari, TJ Kajwang' mar Warwaka kin mamoko bende noloso diche manyoro gin bende ka koro gisiro ogiri miti mano mar Nairobi tiyo koda piny owacho. Me kisewacho no ntiere pogruok ma paro, but majority ma MCA from gimaneno majority ma MCAs MPs to chaka gima support wach ma national government gi county government biro kamora achiel. An pacha maduong' ahinya number 1 ni Nairobi ok nonego bed county, Nairobi nonego obed city mondo bed run kaka city. Mane pacha maneno en nonego beda a unique entity nikech en capital ma Kenya. Nonego keta tenge kiko bed ni kendo en county owuon kaka counties moko. Yani once isekete county to ochalo gi counties mamoko to en capital city ma Kenya. Mar ariyo en ni ywak maduong' manya winjo kata mana Sifuna kanye wacho Babu Owino bawacho ni aparo ni nyolieke en ni procedure
ma gini nyoket godo ema ne gin godo gi ywak maduong' ahinya nikech pach japiny nyoko kawo nyoko penj japiny ni wadwaro neno nang'o ni gigi eki okete tim diber ni magi gik mahinyou koso nitiere gik moko mahinyou moloyo. Nye aneno ka nye apa nye Babu Owino nye wacho nang'o nye Sifuna aparo nye wacho ni national government owes Nairobi County almost 100 billion. Makoro 80 billion ma sirikal mamalo nye singo ni. Okoromo. Kata ka ne gidwaro biro mondo gikony. To ji bende nye neno nang'o. Ni ma chal kagima koro sirikand William Ruto osekao playbook ma sirikand Uhuru Kenyatta mane omayo iwacho ni nomayo governor Mike Sonko tije moko mane county onego bed ni timo makoro NMS emane timo gik moko kaka security, gik moko kaka ler man Nairobi, gik moko kaka KOP. Koro iyudo ka teko mane governor man Nairobi ne nigodo iyudo ka kendo duok piny to ji neno nang'o ni maeri bende en threat ne devolution ke devolution nobiro mondo mi counties autonomy mar ni governors ema koro ni in charge in charge of dongruok. Gini ka bro konyo japiny tanano ni gini onego tim atima yo malong'o pa japiny okaw ni dibe nang'o ni kinde machal kama waneno ka tijni waneno ka ber ka national government emo onego tim nikech county government onge resources onge kata mana staff onge kata mana staff sana gi gomenda manyalo neno ni gigi ki okete tim but ananeno ni kidwa time to giluo procedure malong'o nikech wan yo apoa ni chogi tanie wang' jowi e cho timre e cho osebedo signed onge kata ng'at mong'e nang'o ni term limits gi nang'o ng'ano madhi tiyo tich mane nikech koro sani liekore enena ruma ni tijego idhi mi CSS idhi mi jotend migepe ma sirikal mamalo koro penjre ni to koro jotend migepe ma county manonego bed ni timo tijego gino koro tijgi dhi bedo ang'o mae koro recurring expense gik mamiyo recurring expenses dhi bedo malo to tich to tin nikech iyudo ka ng'ato nitiere ondike ni for example en mini CS ma water e county but tijeno sirikal mamalo ema timo koro en tije en ang'o seche ma sirikal mamalo ema tiyo koro mage ler ma japiny nyalo dwaro winjo mane ler ma anyalo gombo winjo no bro bedo nang'o no time nang'o ni ng'ano matimo ang'o koso jotend migepe mag county idhi riembgi mondo county expenditures bende koro mondo oduog piny. Neno kako kang' ma kamano biro bedo ka timbre nikech mok en okang' mokwongo ma koro county ma Nairobi bende tiyo machiegni koda piny owacho. Nyalo paro kinde tenda Uhuru Kenyatta bende NMS bende noket kanyo mar konyo Sonko mano mar tayo county ma Nairobi. Lakini nan kapo neno pogruok gi masani kaka biro bedo en mana keto wang' to wanene nikech wan kaka oganda modak Nairobi wan wadwaro ler wadwaro services chenro mopogore opogore e kinde mamoko. Hansel bende ite mano mar 12 piny kanyo bende neno postmortem bero bende tinende koro notim bero ma bende familia osebedo ka rito kuom thuolo mar lach mano mar Vincent Ayom majago rawera nikech chiken 28 nyakorom gajwang' ma bende nochiel koda magina e kinde mano mar romo mano mar linda wananchi ma bende nota kanyo koda senator e county ma Nairobi Edwin Sifuna koro yango ni magina chiel he was shot by a single gunshot wacho ni magina manonege of course kata mana preliminary reports ne wacho nang'o ni magina nogo e wiye but wang'e kanye makoro nokelo thone mama eri en confirmation ma gimano timore no of course sandi koro yango ni nogo e close range mateni en gima ok nopore nikech mondo igo ng'ato bunde close range mateni ni chances ni intend mago jalno ero gi magina to jalni kaka ne wayango jumani ni ne tich ok nen kata mana achiel kuom jogo manodhi e bura mar e romo mar linda wananchi mane Edwin Sifuna ne nigodo no
koro ywak pod wadhi gi seyo pod dhi ne sirikal ni sama nitiere rakruok kind sirikal gi jopiny wang'iye ni en level mane nikech magi ok ne gin jonjore ma iwacho ni nobiro kwana gi bunde kata gi grenades moko ma koro chuno ni nyaka obila retaliate gi bunde nyaka ne jal manye wuotho to kata mana jogo ma nye rakre gi obila nyaneno maka kite manye gi bayo ok nye gi go obila gi bunde minyacho ni obila en justified mar mondo ti gi bunde koro ma ywak na ni obila be nyaka bede gi luor moro kolure gi ngima dhano mondo kik giti gi teko mang'eny ahinya jopiny bende samoro nyaka se nikech jopiny be samoro nyalo provoke obila mondo kik innocent lives olal nikech iyudo ka jogo ma provoke obila gin gi ng'ika giepoga ng'at ma innocent emiyudo ka ng'enyne iyudo ko yudore tulo gi notimore kata mana nochaka ni neno huruma e kinde ma bende obila nalawre gi jonjore neno ka rawera Cheryl Achieng bende noyudo mana tho e kinde ma kamago koro rakruok ainagi in most cases gin joma innocent ema hinyore ok kata make kata mana kinde ng'anyo mag Gen Zs ne nitie nyathi moro mane en bunde nomake ma e ot koneno TV ema bunde nodhi omake kata mana the last ng'anyo maduong' mogik nitie jok manotho kata mana area kuma dake kuchocho iyudo ka a good number of them ne gin jok ma ok nodhi kata mana ng'anyo stray bullets ema oyudogi kata mana koro retaliation ma police koro iyo wang' o retaliate en koro obaba magina oyaye iyudo ka koro maginago ema koro mako ji ainago nikech jonjore to ng'e kaka deal ga gi police ng'e kaka gin gi pondo ng'e kaka gin gi hepo to ka gise hepo to giwe japiny ma innocent gi midhiero koro mae ywak na ni police bende nyaka duoke teko ne chien matin duoke teko ne machien taine kinde gi mabende koro wachomo yiero maduong' mano mar higa mar 2027 inyanya kwayo bende ne obila mar mondo mene kaka nyalo gayore kinde romo mago mag galamoro ahinya mago chokruok mago mag josiasa nikech bende nwaneno kana nyama kima bende tiagas bende no ba ka tiagas oseba yiero malungo wang' koro kelo confusion chochni makoni kod koche ng'at nyalo kana inyore waseneno kana mana ruomruok moro ma ng'ato ruomruok mago mag oganda inyono kana mana oganda mamoko matho mana adier kabisa adier by the way stampede is another cause of death gi injury e ng'anyo opogore gi gin kech gin weche moko ma ng'wech kosewuok to nitiere kata mana miyo moro kata rawera moro kata mana nyathi moro e kind ji kanyo ero en ok onya defend himself kata herself en ok onya konyore iyudo ka ji oseringo osetuome samoro oselwar koro ing'e ni inyone anyona ka ji dhi koro en ywak ni sama kata mana rombe ma wan godo gi nyaneno jatend piny kanyo ka e romo along Thika Road aparo owuoka ni to jonjore odonjo gin koro gi maji koro magi gik ma pod amedo ywak ni jonjore take advantage mag gigi then police bende retaliate ka police ose retaliate to koro ema kelo thone ne japiny ma innocent ne onge kata mana agenda madhi e ng'anyo anselano ka dakika na 13 tok saa achiel kapok watieko nonro mar gazet e ite mogik bende naneno ka Arsenal notimne gi gimoro koro ang'e ni nitiere jatugo mar Arsenal miluongo ni Jesus koso luongo ni Jesus bende iwacho kanyo ni Arsenal even in bad times Jesus will not leave you koro gikata kanyo ka Jesus will not leave you kata kamano ang'e ni Hooves notimo ne Arsenal gicha wacho ni ne giyudo mudhi mag gunde 2-2 gi wachni mogik watieko an nabuok ka ng'e nawe game ni gen 1-0 kadhi nindo gokinyi ka donjo TikTok tawinjo ni tunatafuta power pach ma tunatafuta power Arsenal tafuta power gi ji ojonjo Arsenal ojonjo manyo power kaka ginyalo navigate through the day and to koro mae riket osemiyo johera mag Arsenal buok ahinya nikech sani koro Man City nie tok gi kacha giingo Man City gi points 5 to Man City to nigi game in hand matiene nitie tugo achiel ma pok gi tugo koro warito neno nikech mabe miyo koro opira bedo mamit ka gap no koro ni machiegni opira bedo mamit ahinya wachna mogik en mana kalure gi weche mag governors moket kagi nikech en wich kuot ahinya ka pod wan e century ma wantiere ni sirikal golo pesa NGOs mopogore golo pesa to japiny pod nigi lack ma basic things kaka chiemo kaka kama onyalo ninde
kata mana kaka chiayo mare nyalo yudo resruok. Kata mana osuptal mo malong'o, ng'eny osuptende gwengegi kinono malong'o osuptende gi sikunde ibo yudo ka gin kanisni emogero, NGOs emogero. County governments makuro, it is high time jogi nyaka chiew. Mar ariyo, MCAs mag gwengegi anadok ga MCAs gin gi ling'a to jogi ok ti. Dibere ni gimbe gi chiemo gi jogi, mane penjo mapenjra ga maduong' nikech ineno ka koro nyaka gazeti yangi eke iwinjo ka ji ochiw. To law makers mag gwengego, policy makers, joma timo oversight mag gwengego, MPs gi MCAs gi senators, gin gi ling'a kosemuoch kore ka giwinjo ni watemo keto kengegi, girito nyaka muoji to report to nyiso nang'o. Kata mana koro Met nogolo report nang'o ni koth dhi delay, horo bro bedo ang'o mane okenge manotim. It is up to jotelo mag gwenge come together sama report ogol, nikech Met to tinde temo golo report chon. Wabiduru kamoro achiel, work together mondo wane nang'o ni japiny, nikech en wach malit ahinya kineno ka inyisi ni ng'ato pok otedo higani. Nyanene gazet mokalo, ng'ato pok otedo higani ne familia mare. En wach malit ahinya. Mana kamano Hansel Aguni rokmone nyakumbiro e nonro mar gazet nyakwarom gajwang gazet mumuri e kin Daily Nation gi The Standard dhi nyiewo. En maneno kiny makawuono bende kinyo The Standard ibro bedo kiyudo The Pulse ntiere iye kanyo weche motenre koda dusruok. Daily Nation gintiere koda The Voice. Dakika bende skadha 16 tok saa 1 mar okinyi. Akayo mati nyakwarom gajwang adwo gi twak e chenro mano mar piny. Kiny makawuono wonyana pach jodolo kotenre kod chal mano mar piny Kenya. Kik dhi mabor. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyakumbwa jung chakresa ngwena nyaka sauchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Thundagmo. Joka Nyanam, nitie lokruok e chenro magwa. Wami thuolo mar nuoyo chenro miero e juma mangima. Penj laktar, biro ni wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo nyaka saa 1 odhiambo. To inuoyo tich ariyo nyaka tich ang'wen, chakre saa 5 otieno. Mbak ndalo biro ni wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 8 nyaka saa 10 ma odhiambo. To inuoye saa 5:45 otieno, wuok tich nyaka tich ang'wen. Winam Cinema biro ni Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, to inuoye tich ariyo nyaka tich ang'wen, saa 4 otieno kod ngeso saa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wanegotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogwa lok pachgi, mondo ging'e niya, wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7, an Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manokosomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima, kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath.
Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hos kadho 24 tok sa achiel mano mar okinyi chenro en mano mar piny Nyakorongo jongo kiny makawuono wamenyane na duonda kanisa hinya kotenre kod chal mano mar piny Kenya. Wang'eni weche mathoth osebedo katimore Nyakorongo jwanga to kinde ka kinde bende wajathoro neno ka kanise bende wuok oko kokadho riwruoge magi mago mag seyo kama bende sirikal nitiere kod ng'ikruok makoni kod kocha. Kata kamano Nyakorongo jongo kiny makawuono nane bende nitiere kod welo adek. Wendo machielo Phronesis Ng'uono mano mar The God Nation Church okonyalo chopo kaluwore gi mago mok nyal geng'. Kata kamano okiny makawuono antiere ka gi Professor Dr. David Kodia mano bishop mano mar Anglican Mabondo Diocese. Otudre kodwa kintiere county mano ma Nairobi. Bishop Amose ni misawa geno mara ni county ma Kisumu ochieyo makare machiegni. Erokamano ahinya Joyce. Erokamano ahinya Bishop nyinga Sharon Ong'aw kata kamano machiegni ahinya e twak. Kopogore gi Bishop Kodia. Sorry. Kopogore gi Bishop Kodia Nyakorongo jwang bende e mbui mano mar Zoom bende wadhi bedo kanyo gi Musa Juma Asmana ma bende en jagoro maduong' mano mar Supkem. Obiro bedo kotudre kodwa e yor lony manyasani kentiere county mano ma Kisumu. Ka ono ikore wabiro bedo kwatudre kode achiel kachiel. Kata kamano Bishop Kodia karwaki e twak chal mar piny Kenya e wang' jodolo e pacho ka. Inene umachal nade kwachako mana kodi nikech kindegi bende wang'eni jo Kristo kanyakla kod jo Islam bende nitiere tweyo. Adja wacho ni kwang'iyo piny kaka en sani piny otiya gwambo. Iyudo ka ji ok ong'eyo maber ni to gichomo kure. Nikech sani ma wanie e kinde ma josiasa manie Luoland opogore moloyo kinde duto mag our history. Omiyo gima nyalo wacho ni en kinde ma ji nyaka bed mana gi geno matut kendo nyaka giti mondo gine ni genono ochopo kare. Kwadwani mondo wabende wayud teko mane wan go chon bang' tho mar Raila Odinga. Erokamano ahinya to ang'ini wabiro bedo kwalose weche mopogore opogore ahinya kinde gima bende nitiere liet mano mar siasa. E kinde mosekadho bende wasebedo kwaneno kata mana ka rombe mago mag siasa bende idonjruoke mopogore opogore. Kata kamano nyaka e kuonde mag lam josiasa kadhi kuonde mag lam Bishop bende wajathoro neno kamago timore ahinya gwenge mag Masaa mar piny Kenya. Rombe ma bende nitimo kanyo kod jatend DCP Rigathi Gachagua e kanisa. Ken man to diwach nang'o? Ang'ini jo kanise mopogore opogore bende osebedo ka wuok oko mano mar sew kenge makamago ahinya kinde gima bende watelo ne yiero mar higa mar 2027. Gima notimore ne Gachagua en gima kisungu biro luongo ni unfortunate to wan to biro luongo ni gin midhierini achiel kuom midhierini mwaneno e kinde gieki. Nikech kuonde lemo sani ng'eny ji okomiyo luor kata matin. Kendo iyudo ni weche mag kuonde lemo okosemi luor mowinjore kodgi. Kata kidhie muma ibiro yudo ni nitie kuonde manileme ma onge ng'ama noyiene kata madonje. Mana jodolo kende emoyiene gi madonjo. Mano nyisi kaka ne omi kamoro amora mar lemo luor. To gimwaneno kinde nieri ok en Gachagua kende megin notimorene. Kata mana mane Gen Zs nyocha ne owuok gi sirikal. Ineno ka jo polise modhi omonjo gi nyaka Family Basilica, Holy Family Basilica mar Catholic. Kanisa en kar pondo. En kama ka gimoro ohinyi oko tiringi dhiye, kar pondo ok mulga. Omiyo gima jogi timo gikelo kuomgi. Mana kaka ng'ato koringo
kidwa nego ng'ato kata kidwa dhawo ng'ato to seringo modonje od ng'ato, kata ibed gi teko manadini ok idonje odno, irite mnage oko. Omiyo gima timore e Kenya ka sani nyiso ni waseweyo Nyasaye. To piny moseweyo Nyasaye ok bi dongo, kendo ok bi chomore e yo mowinjore kaka oganda onego dagi. Nikech ng'eyo Nyasaye kelo luor moro makende e ngima mar dhano. Omiyo gir Gachagua no en unfortunate. Kata bedna ne Gachagua ok yiego, to en gi haki madonje od Nyasaye mondo olem. Iweye makotimo makosa timake. Mano e sheria. Erokamano ahinya. Taparo ni Bishop Kodia bende kinde makamagi wadong' mana gi iwacho ni dweche madirom 17 to wadhi e yiero maduong' mar higa mar 2027. Akini kaka Bishop mano mar kanisa mar Bondo Diocese. Akini nene yo machal nade ting' mar kanisa kinde makamagi. Ahinya mar neno ni ochwal kwe riwruok mar oganda en ang'o? Wan kaka kanisa tichwa maduong' en neno ni ji odak gi kwe. Kendo ng'ato madwaro mondo ous sera mare otime e yo mowinjore. Ng'ato ka ng'ato nigi haki mar nyiso jopiny gimodwa timo, kendo gimomiyo odwaro ni en mondo oyiere tok ng'at machielo. Ng'ato ka ng'ato nigi haki mondo owinj wachne, kendo en bende nyaka obed ni oluoro bende haki mar jowadgi. Omiyo gimowacho ne kata jowa manie siasa, ni siasa masani ubiro rumo to jowa to ok bi rumo. Jowa biro siko kani mana kama gintie ne ema gintie. Janeba mari kata jirani mari ok nyal riembo nikech otedo rech to iti chamo alot. Ochiedo to ito gimichiedgo tami. En mana kanyo nitie gik moko ma nyaka wayie ni wanyalo dakgo. Emomiyo sama wachomo weche mag siasa ni, nyaka wane ni language mwatiyogo en language manyalo kelo luor e kindwa gi jirani. Bende onyalo kelo luor e kindwa wawegi kaka oganda. Emomiyo adang' awachi ni wan kaka kanisa gimwatemo nyiso josiasa wa ni gidhi mos. Siasa biro rumo, siasa ma 2027 biro kendo biro rumo, mana kaka yiero mamoko bende nubiro to kendo rumo. To pod wadok mana kanyachiel. Omiyo jasiki sani ema biro bedo osiepi e kinde mabiro. Omiyo ok wanyal destroy even our enemies. To nyaka wane ni kata ka gin our enemies kamano wa keep gi at a distance with respect. Nikech kiny ok ing'eyo, kiny en ema obiro konyi. En ema ibiro kwayo chumbi kare. Emomiyo akwayo mana josiasa wa bende gimwayalo pile ni kata kapo ni wan gi pogruok e gik mwadwaro mondo jopiny owinj kwa wacho, to wawacho gi mana gi luoro, heshima makende. Kumabro dhi onge. Gibende kumabro dhi onge. Erokamano ahinya. To bende nyakorom Gajwang' wendo mar ariyo bende osechopo ka. Antiere ka gi jagoro mano mar Supkem mano mong'ere kaka Musa Juma Asmana. Musa Juma Asmana bende tudre kodwa kentiere e kaunti mano ma Kisumo. Asmana mosemisawa gino mara nicho makare machiegni twak. Oyawre urahinya jo radio Ramogi to gi jo Kenya duto te. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wachiel maber kendo wagone Nyasaye ero. Erokamano ahinya. Kadwa ketwa kang'eni kinde makamagi bende jo-Islam bende ntiere e kindegi mago mag Ramadhana. To chal mar piny Kenya en mane madiwachi ahinya juma ni weche mabende osebedo katimore mabmori kanyakla kod mana rachni Asmana.
Erokamano ahinya Radio Ramogi. Chal mar Kenya ok osebedo kadhi kodo maber kaka oganda mar jo-Islam, to nikech josiasa oweyo tije mano oyierogi mondo mi gitim, kendo gichako kampen gi rang'iny mamalo kabisa, kendo wigi owil kod tije mowinjore bed ni gitimo ne jopiny. Jopiny ni kod shida mang'eny mowinjore bed ni rango mondo konygigo, to kowinjore bed ni chako wach mar yiero gi siasa motegno mar mbi mamalo mar 2027 to sani pok oromo. Erokamano ahinya. Ang'eni matut gi mathoth kotenore kod chal mar piny Kenya obiro bedo kwatwa kodi achiel kachiel kintiere kaunti ma Kisumo kanyakla kod Professor David Kode Nyakorom Gajwang'. Ote bende par ni oronwa e lai mago magote machokare deka 600 mbui mago mag oganda bende yudo chenro makama achiel kachiel. Ote moro ma bende idwaro mar mondo mi jodolo ma bende ntiere godo olose ahinya kaka ting' mar kanisa e kinde makamagi. Ting' ma bende gintiere godo mar neno ni oganda wadak koda kwe kendo wabedo koda riwruok e yo makare. Kintiere kaunti ma Kisumo, Professor Kodia bende waloso na kotenre kod seyo nikech koro waloso chal mar piny Kenya. Weche mopogore ma bende osebedo katimore e alwora magwa. Nyaka gisani bende seyo pod imedo chwal ne obila. Kaluwore kod oteku mathoth ma bende gisebedo ka gitiyo godo. Machiegni ni bende nwaneno seyo ne obila kaluwore kod tho mano mar rawera Vincent Ayoma ma bende nochel koda magina e romo mano baga Kitengela kod Senate County mano ma Nairobi Edwin Sifuna. Cheryl Achieng' bende rawera moro bende nochel koda magina. Iwacho ni kinde ma bende obila narakore koda jonjore e gwenge mago mag Uruma. Seyo makamagi ten mane nikech ang'eni ok en wendo kuom e it jopiny. Rakruok ma bende obila samoro iseyo ni tiyo kod oteku mathoth. Diwach nang'o nikech wang'eni bende kweth mar Sifuna bende gichano timo romo margi magalamoro e gwenge mag imbo mar piny Kenya e kaunti ma Kakamega. Sharon Dianga wacho ni gima timore e Kenya ka en dwanyruok marach. Jok ma oseweyo kitgi mar dhano ma koro gichala le. Bunde ok en katunja mitugogo. En tho tayari. En gima olosi ni neko, ok olose e yo machielo. Tij bunde en uneko. Emomiyo gima jowagi dotugo go mna gi bunde ni koneno dhano to chalne mna winyo moro modwa goyo. Ok ang'eyo gima onego watim kaka oganda. To en gima onego ji wuoye motegno kendo odwaro bende personal involvement gi families mag kuonde mobila gi ae. Ma mondo wawachnegi ni gima gitimo ne jopiny ok owinjore nikech kata na chik ok oyie mondo inega ng'ato oyaye kaka gitimo gani. Jomodhi e wuoth gi giwegi chik ok owacho ni ji ok nyal wuotho koriwo kanyachiel. Nikech kata kidhi kata na street ma Nairobi iyudo ka dhano opong'o ka e street giwuotho kanyachiel. Ok inyal chuno ji ni kik giwuoth kanyachiel. Ni ka giwuotho kanyachiel ni to koro mano en na makosa. Omiyo gima jo obila mawa onego ng'e ni gibende gin na dhano. To gibende gin gi families maggi magiweyo dala. Gibende gin gi minegi, gibende gin gi wetegi. Ka koro jopiny nyalo bukore ni gibende gidwa revenge, gidwa chulo kuor. Mano dwa dhi kuma nade? Nyaka wabed joma nigi luor mar ngima mar dhano. To bende ka jogi ne giwuotha ok ne gidemonstrate ne ginena joma ne more manoilo mar winjo jotendgi. Onge makosa mane gisetimo, onge duk ng'ato mane gisemuko. Gin ile manomakogi. To jogi ok ibukri ni koro idwa keto lweny kuomgi. Nikech gimiyo ng'ato dongo e yo nere ka gima ng'ato oseyudo political victory. Omiyo en gima an awuon abro temo dwaro mondo abed kata na jotend obila kata mana mar region ni
mondo wabed korgi e conversation. Gin jowa, gin nyithindewa, gin owetewa, to gima gitimo ok owinjore nikech remo mar jok ma otho ni e lwetgi. To ok ginyal bedo joma ngimagi bende biro bedo maber kata in future. Ka in tiji en ng'iyo ni kaka hinyo joweteu nikech oori, seche moko bende ng'ama oro gi malong'o bende onge. To gidwa nyiso ni gitiyo, ok tim kamano. Erokamano ahinya. Omiyo ok en gima owinjore, en gima wan duto wase condemn. And adwa wacho ne mna jopiny bende ni seche ma kamagi nyaka ging'e ni nitie an enemy. Kata gina amongst friends nitie an enemy kanyo. Gibende gitang' atang'a ni jomagi seche ma gidhi e ndarani nitie enemy somewhere ma en ok odewo kata gin right kata gin wrong. Nikech tijgi en ni neno ni joma ok owinjre gi sirkal ikwano kaka jowasigu. To mano should not be the case in a civilized world kaka wantiere. Erokamano ahinya. Takini ne josiasa akeni ote mari mane ma intiere godo nikech ing'eni kinde ma kamagi to liet mar siasa nitiere to jopiny bende nitiere koda johera magi mopogore opogore. Parruok mar paro bende nyalo gwenyore nikech kata mana kwaneno kata mana duond buche mopogore opogore bende paro mar gwenyruok nyalo bede. Akeni en ote mane ma toni chwal ne josiasa bende kanyakla kod johera magi kinde ma kamagi, Profesa? Josiasa bende adwa wacho ni gibed joma kata giwacho adiera to kik giyany jowetegi. Ing'eni wasebedo gi culture moro ma ji ok oseluoro jowetegi. Inyalo go siasa mok yanyo nyawadu. Ok ochuno ni nyaka iwuoye kuom nyawadu e yo marach mondo jopiny ong'e ni in dhano. Wach mana gima in idwa timo. Wach mana gik mineno maricho miparo ni kidhi tidhi loso. To ayany midwa wuok nikech ng'ama iyanyo ni en bende en gi family mage ma kowinjo ni iyanye to gibende giwinjo marach kodi. Omiyo nyaka wane ni gik mawuok e lewa gin gik manyalo riwo jopiny, to kata kapo ni adiera modwa wacho to wawacho adiera. Muma wacho ni wawacho adiera in love, kuom hera. To iyudo ni ok inyal bedo mana ng'ama kichung' ni idwa wuoyo to idwa yanyo joweteu e yo moro ma koro ka luor onge. Adwa wacho ni josiasa wa nyaka wa learn how to use civil language, wach makelo kwe, wach mamiyo ji dongruok e yore duto, wach makelo luor e kind oganda. To weche mag ayanyo nyaka ong'e ni wan gi nyithindo. To sama language mwatiyogo be ma nyithindwa bende mako to tiyogo. Koro kwaneno ka nyithindwa obam tiyo gi lugha moko mok owinjore, mago gik magisomo kuomwa kaka joma dongo. Omiyo nyaka wabed joma ritore e gik mwawacho. Abende asebedo awuoye weche mag adiera gi to kapare ni aseyanyo ng'ato. Onge jasiasa moro maseluongo nyinge kata mayanyo ni ng'ani en kama ng'ani en kama e public. Omiyo wanyalo bedo joma civil. To sama wabedo civil no to wabiro heal the nation, wabiro konyo piny mondo bed gi kwe. Mano e gima daher mondo awach ne josiasa wetewa. Ni ok ochuno ni kiyanyo ng'ato te kineni kaka hero. Mano ok en. Erokamano ahinya Bishop Kodia. Kata kamano ne Musa kintiere kaunti ma Kisumu kanyo bende medi ahinya nyaka luore kod oteku ma bende bilosi bedo katiyo godo. Mana kana senyisi kanyo ni e kinde machiegni ni bende waneno kanyo tho mago mag rawera ariyo ma bende iseyo koda obila ni tiyo koda teko mathoth. Akini ndi wach nang'o nikech wadonjo e kinde ma bende koro liet mar siasa dhi bedo ka medore motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Agwero kamano ahinya kendo mar ariyo
ok owinjore jo obila ti kod teko mang'eny momigigo. Owinjore gibed ni gin joma jorit jopiny, mok owinjore bed ni gitiyo kod magina mar chielo rawere. Rawere nigi haki margi mar bedo gi ilo kata mar timo demonstration ka ok gimuko kamoro kata ko gikwalo gimoro amora. Ok owinjore bed ni gin joma ichielo mana kod magina. Kata kirango weche matimore pinje maoko, nitie rubber bullets mipogo gi godo kendo inyalo ol kuom gi pi kendo inyalo chiel gi godo mok nego ng'ato. Seche minego ng'ato, ing'e ni iwe lit maduong' kabisa e anyuolano. Jonyuol mare kata famili no nyaka bede kod lit mokadho. To in bende kapo ni bed ni otimi machalo kod mano, ok dak ibed ni in bende dibed ni maber. Miyo jobila ong'e ni gin nyithindwa, gin owetewa, to kendo joma ginego gi kata joma gichielo kod magina gi. Chik ok oyienegi. Chik ok oyienegi mar nego chielo ji kod magina. Owinjore gibed kod tim moro mar loso kod ji. Kolos kod ji yo moro maber, dhano dok mana chien. To ka ji oketo ang'enge matek to gi thuon mang'eny, to gibed nyaka gibed mana gi thuon to kendo kod ang'enge. To mano en asara maduong' kuom jopiny, kendo en asara maduong' kuom jonyuol. Koro gidogie mos to giteme culture moro mar loso kod ji. Loso konyo gik mang'eny maloyo teko mang'eny. To josiasa bende olosie kod ji kod raweregi ka gimiyo gi paro maber manyiso wago erokamano ahinya kuom ng'ikruok ma kamano. Geno mara ni mbui mare biro bedo katiyo makare. Kata kamano ne jogo kuma samoro dibed ni gochone Asman. Uru Asman mar mondo bi los kodwa achiel kachiel nikech ka unu gochone kotiyo koda simbe mar ong'we yamo to nyaka kel midhiero makoni kod kocha. Kata kamano Profesa Kodia, wang'e na weche mabende nomi peko kiny makawuono e gazeti okiny makawuono. To wach mabende nyalo mako wang' jopiny ahinya en kaluwore kod maling'ling mabende obila kanyakla kod duol okwach kich osebedo katimo. Sani no maka chije 13 e kaunti ma Kajiado, chije mabende iseo ni nachano timo maundu mago achije miseo ni wuok e kweth mano mar Al-Shabaab. To no maka gi kinde makamage wang'e ni Lent dhi nyime to bende Ramadhan bende ero tuyo mag jo Islam bende dhi nyime. Akeni en wach mane madiwachi nikech e okang' mogik kwang'yo kinde mogik mabende maundu notim e pacho ka gi kweth miseo god Al-Shabaab nene higa mar 2019 kano time Dusit D2 mane magawa moro e county mano ma Nairobi. Nyaka sani higni go duto te aparo ne en poch gi pak ni ubila kuom neno ni kwe kanyakla kod maundu makamage orakrek godo. Akeni en wach mane madiwacha ahinya kinde gi makoro tuyo to bende dhi nyime e pacho kae. Gima dang' awachi ni jo maundu osebedo kakao thuolo mar onge mar security maber. Kendo gin gik ma ka gidwa timo to ging'eyo kaka lora wachal. Ging'eyo nyao manitie e system mar security. Omiyo gin joma ofuwo, gin joma riek mong'eyo saa monego bedie ni gimonje ji, to kendo gikawo thuolo bende mar otieno, ni ka piny otieno onge light maber to gihinyo ji. To ng'eny jok matimo gigieki iyudo ni en connections maduong'. Moko iyudo ni imako moko to kosemaki to bende iyudo ni kendo wuok. To omiyo gin connections momako ji mang'eny in society weche mag kuoge. Seche moko iyudo ni jo security mana bi keto to gin bende gin ema gikolud bende gi joma oko. Omiyo kata na boma mwantie ma Kisumu ka iyudo ni kuonde mane igalo ni ne ber ne safeguard tinde ok in safe kata matin. Ji chuno ni nyaka dhi utegi chon kabisa. Omiyo en gima sirkal onego ng'i ahinya. Mokwongo jogo ma bende donje security sector nyaka gibed joma conduct ma gin joma ong'e gin joma ong'e background margi maber. Nikech seche moko iyudo ni jok manie security moko bende iyudo ni bende koliut gi joma ne oko. Koro iyudo ni gini compromise the safety of our people. Emomiyo
kinde ni eri nyaka jitang an gima dang awach ne jopiny ni nyaka jitang ing'e ni sama idwa dhi ot tidhi ot sadi jok miwuothogo gin jok machal nade kamiwuothe kata ka in ng'ama ohero madho gimoro timadhe nyaka sadi mondo kata kidok e ot idok ot chon kendo surveillance nyaka bedie ma kabe to sirkal nyaka invest a lot of money security surveillance systems kamoro amora tinde ok inyalo weyo ni joma kama joma jotelo nitie kende eming'eyo ji duto dwaro security ok mana joma ni e telo kende omiyo security nyaka bed intensified kamoro amora ma ji osebedo nodakie mano e gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Keni Asmani ni neneo machal nade nikech kinde ma kamagi bende wang'e ni kweth njore jomaundu bende osebedo ka medore e gwenge mopogore opogore kata mana e gwenge magwa ma kaluo. Iyudo ka ng'ato tiyo matek, nwaneno kata mana yo ajigo kocha duka, jokuoge donja te nena rochruok makoni kod kocha to nyaka sani bende obila bende noseng'we maling'ling ma ji 13 bende nomaki e kaunti ma Kajiado ni iseogi ni negidwa timo maunda hinya buore Nairobi ka wang'eyo kweth mag Al-Shabab kako osebedo ka kelo nok mar arita. Akendi wach nang'o teno okang' mane manego bed ni obila kawo jatend arita kwe pacho kae? Asman. Erokamano ahinya. Daher kwayo jatend obila mondo gimed teko kuom askache ok mar nego ji mana mar rito jopiny. To nikech sani tin mar tich to gi jawuoto osebedo joma nyap mok dwa tiyo kata tich moro amora mar lwedo mondo giyude gimoro manyalo konyo. Gidwa bedo joma nyap madwa mondo gibed kod yo moro mana mar gonyo. Koro gidwa tich moro matek. To mano miyo koro insecurity osebedo mang'eny kabisa gweng' machalo Kisumu kae. Koro hali ni ok en hali maber. To mar ariyo, sani kaka wajo Islam wamondo gokinyi kabisa lemo. Wafeel ni kok nyal miwa security maber. To nyithindo mabende wuotha ma maji simogi. Kok nyal makigi mondo teri kane kod gigi biro keto piny biro bedo marach kata kapok yiero ma higa manyien odonjo. Miyo dwani mondo security obed intensified mondo ji obed kanyalo ritore maber. Police bende obed kod joma nyalo konyo ji. Ok police owinjore bed ni manyo kamimadhe chang'a ma gidhi gichoko pesa kuom mine ma uso chang'a to kod polise bende yudo ka mobet e ndara tijgi mana kawo masoya mar siling 50, 100 to gima chando jopiny ritruok mar jopiny to gidewo. Mano makosa maduong' sana. Dwaher kwa jatend jobila mondo gimed loso kod obila gi mondo giwe timo maricho gi to gitine jopiny. Mano omiyo wagolo ushuru mar mondo miyo chulgi mshahara. Erokamano ahinya. Ting' machielo bende mar kanise nyakwarom Gajwang' bende en mar neno ni weche mahinya masando oganda ma pacho kaka chal mar ochumi bende okinyi ma kawuono The Standard bende en geno mar ni samoro kapok oneno gazeti okinyi ma kawuono bende naneno kanyo kopedh tipo mago mag governors 8 thoth giwuok e gwenge bago mag nyandwat mar piny Kenya kanyakla kod gwenge mar Hoho mar Okak. Akani Bishop Kodia weche mag chal mar ochumi to diwach nang'o nikech ng'eni jotelo bende nitiere koda ting' kosemigi omenda nikech wacho ni chakre ni devolution chakre ne loch mag sirikane mag gwenge chakre nitiere moko kuom gima bende tipo mabende pedhi mano gavana ma Lamu nitiere ma Wajia nitiere Isiolo, Mandera, Garissa, Masabit, Baringo gi gavana ma Turkana. Iwacho ni gavana Saboro makamage osemuonyo siling bilion 500. Tiwacho ni kata mana pi malong'o moganda modho e gwenge gi onge kata mana yedhe osiptal e kin mamoko. To ng'eni seyo makamage nochak kanyo gi jalup jatend piny Kenya machon mano Rigathi Gachagua. To magi bende dhi ne kata mana jotendwa kata mana gwenge magwa makaluo. Jotelo nitiere koda ting' mane ahinya kinde gi mar neno ni jopiny bende oyudo resruok ahinya nyaka luwore koda pek mana mar ngima gi ochumi. Sharon, madne ika mana chenro moro machielo mondo awuoye wach mar devolution ni nikech an gi paro mopogore ma joma nyalo goya ng'enya to nyaka tawachi. Devolution ose kelonwa weche mag mibadhi
nyaka ute mwadakie. Onge eni kanti mangi winjie ni weche dhi maber maonge weche mag mibadhi. Iyudo ni ng'ato iyiero gavana kawuono, to bang' ndalo 2-3 ng'ani oseyudo gero ot maduong' Kisumu, ng'ano osegero ot maduong' Nairobi, ng'ano osetimo kama. En mibadhi marach. Mibadhi is more devolved than the leadership. Omiyo an gima nyalo wacho ni systems mwaseketo mag checks and balances pok oyudo line maber mutiyo e our devolved system. Nikech onge kama ngiwinje ni weche mag mibadhi gi ki pesa malal, okangi yudi ni nitie kanti ma is free of that. To na winjoga gimoro nyoro video clip mane Raila nuwuoye chon and reminded me of what is going on. Ma minister moro man Nigeria not the Malaysia to lemo minister wadgi ma bende ma roads. To noneno kaka minister nodak, oyudo nodak ma odak achana. To penjo minister mar Malaysia ni to in odi malich nieri nigero nade? To nyise ndara moro, neno ndara highway cha. 10% mandara no emogero odani. To ka odhi mar jo Nigeria, kodhi limo ja Nigeria bende, to penjo ja Nigeria ni to itodi ni to gero nade? Nikech en roads mantie kanyo timo potholes lilo. To wacho ni odani eri kineno ndara nero 100% mar kosno emogero odani. Emomiyo weche mag mibadhi omiyo ok wanyal dongo, yedhe ok nyal yudre gidene mawa, osiptende mawa, joma tiyo kanti onge pesa ok nyal chulgi, mtokni maringe kanti moko ok nyal ringo nikech ok nyal yudo fuel. To yudo ni jotelo to yieng'a yieng'a, jotelo to property gi ng'iewa ng'iewa. Ochopo kama onego wabed serious as a people mondo wa investigate gigi eki. An maka ng'ato dwa wacho ni mae e gima ng'ani own, to nego bedni en gima onyalo prove ni gino adiera oone rightly. Tok ne kaka wantie nieri, iwinjo ka jo governor be wacho ni jo senate monego bedni ng'iyogi bende dwaro mna pesa kuomgi. Maka nitie mibadhi moro e kanti to ka senate oluongi to senate dwaro pesa margi mokwongo. To pok awinjo ka jo senate bende dispute gigi ahinya, which means en mibadhi momako every sector. Koro waonge watchdog, ng'ama nyalo konyo jopiny onge. Nikech bende kidhi judiciary bende, to judiciary bende biro koni ni onge proof, ng'ani biro we ma case dwar dhi adhiya kuom higni nyaka ng'ani we tich kapok case obedo concluded. Wadwaro lemo ne this country, to kendo wadwaro action oriented approach mondo wadil gi cases ma corruption gi at every level.
Erokamano ahinya. Ken Asmani ni nene yo machal nade wach mago mag mibadhi mabende ogoyo tache gwenge mopogore opogore. To bende kik wiwa wil gi gwenge mag Kaluo kata bede ni counties mamoko bende omenyo kiny makawuono gazet mar The Standard. Counties mabende asenyisi ni wuok e nyandwat mar piny Kenya gi hoho mar okak. Moriwo nyaka county mano malamo. Nikech ochen chakre ne loch mar sirikande mag gwenge chaki higni 13 mosekadho. Onge ber moro amora mabende japiny winjo to omenda to nitiere. Momenda makamagi dhine mana jomoko to japiny mantiere piny kacha to kwinj ber mano mar loch mar sirikande mag gwenge. Mibadhi ni diwach ang'o Asman? Erokamano Sharon, mibadhi ni osebedo dhoko chien kabisa. Paro mar devolution en gima paro maber kabisa. Kendo en gima golo pesa sirikal mamalo kata kelo pesa sirikal mapiny. Dikoro onge joma chandore Kenya kata weche mag kuo kata gorruok mag nyithindo maji gi dikoro onge weche mag njore gi. Lakini pesa gi ka gibiro kata ka pondo gigo kel tiyudo ka ing'ado gi mana gi malo. Chon kirango tiyudo ka ji ne dogore mana ka dwaro mana kombe mag senate. Governor ne ok ing'e ni en kama very much lucrative. Kane gisegundwa ni kae kama pesa duto nitie aguch pesa nitie. Koro ne giwe wach mar senate koro governor ema gidwaro. Pesa ni kubiro mana ka bishop owacho. To girango mana mtoka kama V8 mar mancha godo cha dayud nade. Ot moro maduong' cha dabed godo nade. Tiyudo ka gen kod ot Kisumu, to en gi ot Nairobi, to en gi ot Mombasa. Koro tama ma jowa gi oseket ok nyal konyowa. To kata mina no mago mosemaki go, kata korba kwani pod ok beyo. Umgi auma samoro mane kech ginie e riwruok mar sirikal. Lakini ko non gi mos maber, tiyudo ka mibadhi ni onya kabisa nyaka pinywa koni mar duka e. Gimoro amora mitimo kaka ok inyal succeed kata ok inyal tim nyaka chop ben nyalo kuso lweti midwok lweti chien. Kendo igoni nengo ni manya ok nyal dhi mbele nikech nyaka tim magi mai. Koro wach ni en gima rach kabisa. Dwani jopiny orang obed motang'anye kendo girangi kabisa joma biro yiero gi gin joma chalo nade. Wan kod ngufu mar wilo jogi. Kok wanyal wilo jogi to wan kod thagruok musiko. To kendo bende en tich maduong' mar kanisa mondo sama jogo biro kik warang sadaka magikelonwa. Nyaka walos negi. Kenya ka gimoro amora nitie pesa moro mo waduto te tiyo godo kata yudo konyruok. Lakini ok wanyal konyo ni nitie jomoko man kod igi dongo ma ok nyal pong'. Koro nyaka walos negi, nyaka wamigi mawaidha, nyaka walos negi to kendo sadaka magigolo magiketo madongo dongo. Kigi wil godo pachwa mondo kik walos negi wach mag mibadhi gie. To nikech mibadhi osenya kabisa, onge gimoro amora manyalo dhi mbele. Wan gi nyithindo mosomo to onge tich maginyalo tiyo. Recycling mag joma dongo ema pod nitie, jaduong' mane osetiyo ni sirikal higni mang'eny en pod dogi manye kendo dogi imiye mana tich. Koro joma tindo to biro tich nade kata gibiro tiyo karang'o mondo gibed yore kaka ginyalo gero piny. Ideas gin tiego ginyalo bedo gi paro maber mar konyo piny, lakini weche machalo mag mibadhi gi ok ber kata matin. Makoro Asman kaluwore gi in, seyo nyalo bedo ni dhine ng'a? Seyo dhine jopiny koso dhi josiasa nikech jopiny ng'eni bende yiero mana ja siasa ma samoro nigi manifesto, nigi agenda makare. To koro osechopo ni kete tim, to koro kokete tim. Seyo dhine ng'a hinya kinde makamage. Dibed ni wang' jopiny oyepe yo machal nade Asman? Kech ma jopiny osebedo godo ema osehinyo jopiny. Sani koro en go nengo. Ng'ane ogola ang'o? Iyudo ka kata kirango walls gi kata WhatsApp groups ugolo siling 5,000 kama chelo gol gi en nyiepo en uso gi nyiepo. Koro japiny obed motang' kata kimiyo piny, lakini yiero mabiro girange jomanade maginyalo yiero mondo jorange joman kod integrity. Manifesto en gima indiko, ng'ato nyalo bedo gi wacho maber kendo dwa tim gi magima, lakini timo ko bitimo nikech otiyo gi pesa mang'eny kanyo nyiewi. Koro mon nyako duok rangi yo madango duok godo pesa ne ka manyo nyiewi godo ka. Erokamano ahinya. Kini Bishop Kodia ineno wach makamane yo machal nade? Seyo dhine ng'a? Aparo ni gima timore ni waduto wase adapt culture mar mibadhi, omiyo ng'ama koraptwa ng'ane ng'ama ber. Nikech kidwa yiero ng'ato midwa ni oriti, midwa ni otelni, nyaka ikuong ing'i karakta, ng'ani bende ng'ama nyalo yiego, ng'ani be ng'ama nyalo keep
promises mage. Ng'ani be ng'ama nyalo tawa yo makare. Tok ne ka nitie siasa moro matinde jo siasa okelo gimone gonya. Mang'amo kumi gimoro to ng'ano ineno mane ng'ano yelit. To ng'ama ber manyalo konyowa maber ende nene mane yelit nikech ok ochiw gimoro kapok omiyo en gisekethonwa system completely. Atemo mondo akwa jopiny ni kik wayier ng'ato nikech omiyowa sam 500 moro 200 moro 100 moro. Wayier ng'ama kwadhiye to biro tiyonwa gi ng'uono kendo kobi dwaro mondo oduok pesa ne manutiyogo kodwa otiyogo kuomwa. To jopiny osebedo gi culture no bende ni sasa ma jasiasa dwa wuoyo kode to nyaka odwarie gimoro. Gima this ma jasiasa miwa ni ok nyal ritowa even for a day. Why should we sell our birthright? Nikech siling 100, nikech siling 50, nikech siling 100 en gigik ma compromise our status, even our dignity as a people. Nyaka wan bende wajo piny wawe culture mar kwecho throughout. Nikech abro wacho ni an asetieko kodi. Sama semiyi kata na leso moro asetieko kodi. Kati expect ni abiro chaka duogi an asetieko kodi. Omiyo jopiny bende nyaka wawe culture ni. To so long as nwabiro bedo ni sasa moneno jasiasa kodonjo, waneno gi seche moko adibiro kata mtoka moro maduong', koneni kata mtoka maduong' Land Cruiser moro, ji osemna chako chung' e bath ndara, gonywa, miwa gimoro. En culture marach, wadhi yude culture mar tich, madwaro on our own. Let josiasa okonywa mana kaka wanyalo bedo empowered. Tok ni gimoro amora kwaseneno to ni miya. Emomiyo josiasa koro kawo advantage. Onge gimotimonwa to kasa onge ni kobiro to mi 100 to winyo wil gi shida ni duto te. Winyo wil gi promises mano make chande. Emomiyo nyaka wan jopiny bende wang'ire wawegi. Jotelo mwayiero emwayudo fruits maggi. Kaen jatelo majamibadhi, fruits mamibadhi bende mobro yudo. Mana kamano Bishop Kode kapok akaw moko kuom ote ma bende aneno ka jopiny oro. Biparo ni mana kaka iwacho ni wawe culture mar kwecho. Ing'eni nyaka wapenjere ni koth nochako gowa karang'o. Wach kwecho ni nowuok karang'o. Winjo ni tini iwacho ni en yuko jamna to wach gonya. Bende paro nyalo rumo ahinya kindegi. To sani bende wacho moyiero maduong' mabiro. Sharon gigi nyalo rumo. Gigi nyalo rumo kwadwaro gigi mok nyal rumo. Kata koth bende lino nochwe to rumo. Gik moko duto nyalo rumo ka ji okawo geno gi kuom yo makare. Emomiyo Raila ne campaign. Onge ng'ama nose campaign e Kenya ka maloyo kaka Raila Odinga no campaign. Tok ne nyal chiwo kata nandru ne ji. To ji no here ahera. Ji ne gocho ne gocha. Ji wacho ni Raila chiw to kocho busa gocho tene mi gocho ne gocha. Why? Because odwar mondo ji ogoch gi conscience. Ok ogoch gi iyegi nikech iye nosemi ng'ato gimoro koro gocho nikech gima nochamo. Ogocho ni nikech ong'eyo ni in gi ability to lead him in the right path. Omiyo gini nyalo rumo. Erokamano ahinya. Nitiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom mapiyo bang'e kapo nono nyalo yudo thuolo mano mar duoko bende biro bedo koduoko. Nitiere ote kanyo mano mar Ruth Nyathi Ochieng'. Iwacho ni kanisa nigi rol maduong' mana ero nitiere wang' jowi kanyo. Kanisa nigi rol maduong' e pacho ka. Owinjo gikel kwe, gikwed maricho. Ok ber ka gi take side. Owinjo gibed neutral. Imedo ni akwayo kanise owere gi wach mar kelo josiasa e kanisa ni go siasa. To gigolo pesa mar gero kanisa. Jodolo otigi sadaka gi other funds migole church e gero kanise. Ote machielo wan kanisa mar Umoja Catholic jasiasa kata obiro e misa
onge ng'ama recognize gi, gibed treated like others. Kanise moko play their role, moko to ema duoko ji chien. Ano ka ote maket kod mago bende osebed ka iora. So moro Duncan Osome iwacho ni polis koneko timiyo gi transfer kendo imedo gi cheo gi mshahara. Mage momiyo ni gineko, mago gin paro mopogore opogore ma bende oganda osebedo ka oro kanyo. Kata kamanya korom Gajwang' bende wawinjo na pachas man nikech osebedo ka luore koda josiasa ma bende dhie kanise mopogore opogore. Takeni Muskiti to koso wane mapok walando weche makamago. Muskiti bende josiasa thoro donjo Asman. Erokamano ahinya Sharon. Muskiti gibire to ka gibiro to ok migi thuolo mar kom mambele. Ka jamano Muskiti en kamileme to kibiro ji bedo treated equal. Kibiro bende ok bimi thuolo mar wacho wachni mar siasa. Kidwa loso wachni mar siasa tiloso mana thenge. To Muskiti en kami chiwo kwana wach chimo mar dho chuny to gi ikruok maber ne Nyasach ngima makiny. Ok wamiyo gi thuolo mar mondo mi gibed ka ginyalo timo nade, ka ginyalo keto wache mag sadaka, ka dogolo sadaka, rogolo mana sadaka ne, mana mar gelo Muskiti no, kata mana mar gero madrasa kama nyithindo some. To ok wamigi thuolo mar go siasa e Muskiti. Mano e kama wasebedo kata matek mondo wageng'e. To ng'at mobiro ka ja siasa kata na president ko biro modego to bet mana chien, ok miye thuolo mar mondo bed mbele. Erokamano ahinya nikech Bishop Kodia seyo makamagi bende osebedo kinde ka kinde ni josiasa thoro donjo e kanise timiyogi ong'ala mambele mano mar mondo mi gilos. Tekine mosekalo waseneno kata ka jokristo mopogore opogore hinyore tear gas. Iro malungo wang' napok nwaneno kibaye kanisa kinde makamagi ibayo gi nyaka kanisa. Akiani seyo makamagi diwach nang'o? Dibed ni josiasa donjo e kanisa ema kelo iwacho ni midhiero makamagi. Kosi nene gi wang' machal nade? Aparo ni oken adiera ni donjo josiasa kanisa momiyo nyaka koro tear gas bedie. Josiasa gi gin ji. Gibende seche moko ng'ato ne osebedo stressed, odware mondo dhi oyudie konyruok, omiyo odonje kanisa bende olemie. Mano onge excuse ni nyaka koro gibed tear gas. Richo mane ma gitimo mokwongo ka gidonje kanisa. Kanisa en mar ng'ata ng'ata. Mane momiyo iyudo ni kanisni wa iwega thuolo. Iyawo giga during the day mondo ng'ato nyalo donje, ng'ama dwaro mondo dhi olem dhi to lemo. Athini kata na Muskiti bende na kamano. Iwegi mondo ng'ama chunye seche moko paro no odwaro mondo dhi owuoyo gi Nyasaye to donje. Omiyo onge excuse moro ni ka josiasa donje kanisa kuro ni mane makelo tear gas. En akia Nyasaye ema miyo gigi timore. Nyaki luor kar lemo. Ng'ama donje kanisa kanyo en kaka wacho mokwongo, kanyo en kar refuge, en kar pondo. Kanyo en kar yudo konyruok. Emiyo josiasa nigi haki mar donjo e kanisa. Adwaro ni kik ji bed gi notion moro ni kanisa en mag jomoko ma malaike moko ema leme iye. Kanisa en kaka school maonge pogruok. Ibed ja din mane, ibed ja kabila mane, ibed ja dhot mane, oyieni mar dhi school mondo iyud konyruok. E kake kanisa bende oyawo dhot mare. Ok wanyal bedo gi bagusi ni ng'ani en jasiasa koro en kik obi e kanisa. Ng'ata omi thuolo. To gima timore niya, luor ema nyaka bedie. Sama ng'ato osebiro e kanisa, obed jasiasa, magi gin jotendwa. Wabende wamiyo gi luor kaka jotendwa. Mwa bende wacho ni wami luor gi jogo mowinjore. Omiyo sama gibiro e kanisa wa, to gima nyalo timo maduong' en ni wa recognize their presence kaka jotendwa. Onge rach timo mano. En ni kama koro biro chachowa, en ni koro ng'ato dwa ni wuo e kanisa, to odwa yanyo nyawadgi e kanisa, odwa go siasa kanisa, mano e kama koro chachowa. Ma an kanisa diocese mara, mano gima ok wayie. Wadwa ni kibire kanisa, ibiro tilemo, kisetieko tiwuok.
Koro ka in ga ajenda ni moro midwa wacho, dhi wach oko bang' lemo. Koro luor no nyaka bedie. To wan bende kaka wan jodolo ma kanisa ok wadwa beda jomoko ma so rigid ma ka ng'ato donjo, aneno kata ka jatend kata ma MP modonje kanisa, adwa wuondra ni ok anene, adwa wuondra ni oonge. Nitie seche moko ma respect requires me recognize other leaders. They don't have to talk in the church, but you nikech wan e prayer marwa, nitie nyaka prayer for the president manitie mondiki. We pray for the president, we pray for jotendwa, mago duto nitie kanyiero. Omiyo kwalemonegi to walemonegi mondo Nyasaye omigi ng'wono mar tayo piny e yo makare, ok e yo makelo pogruok, to e yo makelo kwe. Omiyo onge problem kuom mano. Problem en ni idwa wacho ang'o e kanisa, idwa timo ang'o e kanisa, ang'o makeli e kanisa. To ka en na lemo midwa riwri gi jokristo mamoko mondo ulam Nyasaye, onge rachne kanyo. Kik wane josiasa mana ka joricho seche duto, ka criminals moko onego mikra thuolo. Jogi gin jowa, kendo wa bende wan voters maggi as well. Erokamano ahinya. Aparo ni thuolo bende ringo, wadong' gi dakika matin, e dakika 10 mar mondo mwatiek twak makama. To kwatieko twak makama, Bishop Kodia kanyakla kod Asman mabende jagoro mano mar Supkem, ok wanyal tieko twak makama bende kok waloso e weche matimore ahinya e gwenge mago makaluo, bidhruok mago mag jotielo, pogruok mago mag paro mabende osebedo ka neno e Galamura ahinya to kaunti mano ma Migori, akeni pachu enang'o kotenre kod mano bende e tungni mantiere duond bura mano mar ODM. Achako di Asman gi wachni mogik. Erokamano ahinya Sharon. Daher mar jowa ma jo ODM, wan kaka joma dil weche mag lemo jo kanisa, dwaher mondo mi gibed gimoro achiel. Giwe tungni, giwe koko, giwe dhaw. Dhaw magiketo magilaro e seche duto dani ema dhi pogo party. To kwa pogo party ni kopogi, to kata na nguvu bargaining power moro dhi bedo matin. Bargaining power moro kobedo matin, ok wanyal wacho mabiro loso kana sirikal kadwa bedo sirikal mabiro. E sirikal en numbers. Joma ni kod numbers emimiyo thuolo mar donjo e sirikal. To ka koro sani ok adwa luongo nying gi, koni barore, kocho barore, en barruok madhi ketho ganda mar Jaluo. Ganda mar Jaluo owinjore bed ni wan gimoro achiel mondo eka wabed kod teko. Seche mwariwore mwabedo gi teko, mwabedo gimoro achiel, wan kod ang'o, wan gi teko mar rango weche mabiro mbele. En hai marach kata hai maber ka Nyasaye ncha nokawo jatendwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, to kowinjore bed ni tho mar Raila Amolo Odinga bed ni joluo koro pogore, owinjore wabed na gimoro achiel. Kaka ne jaduong' kanosoche ni waluru kone mwaluwo. Mae gima ber. Bende notimo gik kanobedo piny in consultation gi jodongo. Miyo weche ma sani ma koro dhano dwa pogore ni kwa pogore, to wabiro bedo joma onge kod duol kata konyruok moro amora mabiro bedo. Nyithindo mabiro bedo gi shida. Koro an akwayo jodalawa kata joluo mondo wariwre wabed gimoro achiel. Pogruok madwa bedo weche mag party mag siasa gi giaye girang gima rach to gibedo piny to giloso. Gima olosi ma ji obedo piny kiloso, onge gima bedo matek mok olosore. To kanyalore bende ginyalo kawo jodong kanisa mondo konyi kod paro mondo wariwre wabedo gimoro achiel mondo wadhi mbele. To nikech kok onyal riwore, kok onyal dhi mbele, onge kata dongruok moro amora mabiro bedo e Kaluo wa kar. Mano e gima dang' aher wacho. Erokamano ahinya Asman. Bishop Kodia, koro ka in nene yo machal nade ahinya pogruok mago mag josiasa e Galamuru e kinde makamagi kanyakla kod siasa mano mar duond bura mar ODM, inene yo manade? Ago mos ni ok awinjo gima osiepa Asman owacho because of communication, but adwa wacho kama. Mokwongo an ok an jo ODM, omiyo weche mag ODM ok anyal ng'eyo ahinya gik madhi nyime e kanyo, but
since ni jo ODM leadership ema otelo ne korwa koni, pogruok margi ok ber ne ogandawa, nikech oganda dwaro joma nyalo miyogi direction, gidwaro joma nyalo ketogi e yo achiel, makata ka gigo siasa mar piny to gigo siasa kaka oganda moriwore. Omiyo gigi miyo pod pi wang'wa chwer kwa paro Raila Amolo Odinga, nikech diere Raila Amolo Odinga ne jogi ne ni kanyachiel, ni giwinje kadisi ma kowacho, kiwinjo kawacho ni left to na left, kowacho right to right, kowacho forward march to ji duto forward march. To koro gima timre sani nyisowa ni kara Raila nomako kama duong'. Omiyo ka koro onge ni to center has refused to hold, kaka Kisungu wacho ni center is no longer holding. Akwayo mna jowa ni wabeduru sober enough mondo wa appreciate ni things oselokore. Raila is not there, but kata is bedo ni onge kanyo, pod one community to pod one natie. Shida wa mane wan gocha pod natie. Gik mwadwaro bende pod wadwara. Omiyo nyaka wabed now even more united than ever before, mondo wabende wayud our space in the larger national community. To kawa pogore along these lines, to ibiro yudo ni nitie jomoko wabiro take advantage of pogruok wa, to wabiro lose the power even to stand a space marwa in Kenya. Emomiyo nyaka jotende wagieki giwe their own personal interest mondo gibed kanyachiel, mondo gilos yore ma jo Kenya nyalo neno ni pod wan kaka ne wan cha. Yeah, pod wan a voice man cannot be taken for granted. Emomiyo analemo ni mondo gibed sober enough, kendo nitie gimoro ma bende asewacho ne gibende, nitie gik moko ma bende ok wacha baramach e public. Yeah, nitie gik moko miwacho e duol. Yeah, ginene pedho ginene wacha gigi duto te oko ma ji biro ng'eya ni ma kare kaka chalga. Yeah, chopo seche moko ma differences mawa wawacho gi piny. Yeah, kato waloso gi bende gi piny. Moko wawuok ne seche duto ke mako kamera tise yanyo nyawadu, ke mako kamera tise wacho gima kama wawe uru weche moko maga yanyo jowetewa. Yeah, wabed joma civil enough, ma strategic gi Kisungu, mondo position kama ne Raila we wachande wadhi ahead of even what he was expecting. Yeah. To Bishop ang'eni erokamano ahinya to siasa ma ne ODM ka to gi ogandawa. To minyalo mana meda ahinya nyaliet mar siasa bende gwenge mago makaluo chutho to pogruok mago mag jo siasa e galamoro ka situation kata mana gima ne otimore kata mne county ma Migori. Ento diwach nang'o mana kwatieko gi wach mogik. Gik matimore Migori mokwongo, Migori ok en kaka kanti yoyote manie Nyanza ka. Migori en cosmopolitan, oting'o ji mopogore opogore, ogendini mopogore opogore. Omiyo siasa mar Migori ok nyal chalo gi siasa mar Siaya, men almost one community. Yeah, to still nyaka bedie gimiluongo ni luor e kind jotelo. Yeah, nyaka bedie luor moro manyalo miyo oganda dag gi kwe, manyalo miyo
wach nakatobe nopogore gi mari tawache e yo moka mi okakelni wich kuot. Gigo kwanyalo bedogo mwanyalo kawogi kaka mwamigi pek to kata weche mag migori eko be losa mabeda maber na kaka okude moko, but nyaka wang'e ni dynamics mag siasa oluwore gi kaka wakawo siasa no, gi kaka gi gik mabende wa expect ni siasa onego tim. Erokamano ahinya thule mong'adowa kata kamano agon erokamano ahinya mano Professor Dr. David Kodia, mano Bishop mano mar Bondo ACK, mano mar ACK Bondo Diocese, kanyakla kod Musa Juma Asmanya Kwaram Gajwang mabende njagoro mano mar Supke. Agon erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twa kodwa ka TV mar Mogi kotendre kod chal mano mar piny Kenya. Nyakwarom Gajwang dakika 25 tok saa 2 mano mar okinyi. Kawuono en chieng' tich abich manyiso ni bang' twak e chenro mar opiny wadonje chenro mano mar ng'ejo thumbe wa chenro mabende tayo kod Solomon Atito. Bang'e Joyce Oduor biro bedo ka donjo kar saa 4 mar okinyi gi chenro mano mar wire. Kik idhi mabor. Machiegni Nyakwarom Gajwang e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek Nyakwarom Gajwang akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday